Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Oyawre nyakwar mgajwange no kinyiro makende maching tarik 25 yes. Dwenero mara au adek ganariyo kod 26 nyakwar mgajwange kinyiniri maket kod mandi maruth nyasayo nyalo no kendo wachopo kamondo mi wamiu mago meno timre pacho kaendi kanyakla koda gwenge gweko ma okonya kod mgajwange yes. Antie ka koda Brenda Agenyo anti lungani Justus Adoyo awuod seme ana Nyasuba Nyanam. Nyasuba Nyanam. Yes. Ero kamano. Ne wachako chenro gi eki koda tielo ne romo kwongo mano ma chako kod ruoth. Thuolo no mabende no yudo weche go eko kata thumbe go kuma pako bongo nyakalaga kata jawar. Yes. Gisani to wasechopo kanya kod mgajwange mondo mwanyisi mago mabende piny Orugu e tung piny Kenya. Koni kod kocha Brenda wachako koda county ma Siaya kanyakla koda county ma Migori. Komali port yangone oganda joka Nyanam ni jatend piny owacho migosi William Ruto gikone to koro ne odhi nyime kod chwalo chenro mage mag dongruoge to ahinya to e counties gi komano ma Siaya kanyakla koda Migori kako gwen manyoro migosi William Ruto koro ne olimo gwengwe koma Usenge Sori kendo nyogo ngwech nyaka gwengwe koma Migori kama e county ma Siaya ne otimne rwak makende kod jotel mabende wuok e county no ero kotelnegi koda governor county ma Siaya migosi James Bob Agri Orengo kanyakla koda jalupne migosi Oduol speaker county ma Siaya migosi Jojo kode kind jodito mamoko jatend piny owacho migosi William Ruto ne osingo madhi nyime kod chwalo chenro mage mag dongruoge e counties duto e pacho kaendi mangima kabende ne owacho kendo ne ogo kore malich mokalo ka owacho ni tije mabende osebedo kotiyo ne oganda jo Kenya mabro use kochopo yiero meg 2027. Tunajenga manyumba mara 10 ya hii mnaona hapa 10 times. Na sikizeni watu wa Mabera, kwa nini tunajenga haya manyumba? Tunajenga haya manyumba kwa sababu ardhi ambayo tunatumia tuko nayo haiongezeki. Wananchi wanaongezeka. Na tukiendelea kukatakata mashamba kule mashambani, tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, tutakosa mahali ya kuchunga ng'ombe zetu na mifugo zetu, na tutaingia kwa hali ya njaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sasa mashamba huko nyumbani itakuwa ni ya kuzalisha chakula, itakuwa ni ya mifugo yetu, wananchi wahamie kwenye miji ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani bana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si mumesikia tunaenda mbele? Hata Singapore tutafika. Airport yenu hapa Homa Bay. Sasa tunapanua hiyo airport. Tumeongeza runway, tunajenga apron. Sasa tumeweka pesa ya terminal building. Ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay, wakati tulikuwa hapa mambo ya sherehe ya madaraka, mkaniambia Homa Bay bado iko giza sehemu nyingi. Stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia waziri wangu Opiyo Wandayi. Nimeambia nani? Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2 ndio huyo Opiyo Wandayi. Nimeambia huyo Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2.4 billion watu wa Homa Bay. Tuunganishe manyumba ya wananchi 26,000. Wewe bwana Opiyo Wandayi, ujue hawa watu wa Homa Bay wamebaguliwa siku mingi. Wewe Opiyo Wandayi, tigiwi. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Pale nyuma tumekuwa na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Si ndio? Na ndio imesababisha sehemu kama hii ya Migori ikawachwa nyuma, ikasahaulika na ikabaguliwa. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Migori, tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ya broad based hiyo ya kuunganisha Wakenya wote
tutamaliza chuki, tutamaliza ukabila, tutaondoa ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitashughulikiwa na maendeleo sawa sawa na kila sehemu ya Kenya. Na ndio mimi nawaeleza watu wa Migori, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, hii Migori, hii Nyanza haitabaguliwa tena. Juu, chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Nyanza na Migori haitabaguliwa tena. Tunatembea pamoja kama ndugu moja wa taifa moja. Asanteni sana. Mimi nasema watu wa Migori hoye! Migori hoye! Migori hoye! Jatend piny Kenya Laktar William Ruto bende ne odhi nyime koraka singo chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda ma wuok e gwenge mag Kaluo kaka achiel kuom yorego eko mar neno ni giyudo dongruok ma owinjore. Ker Ruto koro to singo mar biro neno ni ogero chirono ma bende biro kawo omenda kata biro muonyo omenda maromo milion 200 ka achiel koraka chenro mamoko. E seche nogo bende okwayo oganda ma wuok e gwenge mag Nyanza mondo mi obi osire lwedo e kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Mimi naona hii town ya Sori inaendelea kukua, si namna hiyo? Na nimeambiwa na huyu Tomo Dege ya kwamba hapa hakuna soko. Si ndio? Si ndio? Sikizeni. Sasa tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba mimi nitatoa pesa shilingi milioni 200 kujenga soko ya Sori. Sori. Munanielewa? Munanielewa? Tuendelea matiendelee. Tuendelea matiendelee. I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa anaitwa good for nothing. The good for nothing opposition, we want to tell you, you have no track record, you have no plan for Kenya, you have no agenda, you have no vision, you have no program for any country, you have no plan, you have no vision. Nyakor mugi moko kuom tendo ganda joluwe pacho kaendi sani koro wuok oko kendo pako malich mokalo tich mabende osebed kitiyo kod jatend piny owacho ma pacho kaendi migosi William Ruto ahinya to gwenge kima Kaluo. Jotelo go wacho ni tije maket kod mago gin mago ma bende yande pod ok gineno piny owacho go mokalo ka gisingo mar biro tich achiel kendo sero malich mokalo. Jatend piny owacho migosi William Ruto dwaro mare mar bedo jatend piny owacho telo noero mar ariyo mabende oganda mathoth dendo ni tutam. Kinde mabende ne gitwak ne giwacho ni gin kod luor malich mokalo ne migosi William Ruto kotenre kod ahera mabende ohero oganda jokanyana. Mimi miezi miwili iliyopita nilikuja hapa Nyagorjope. Nilikuja 2 months ago kwa ajili ya mambo ya stima. Mimi najua hao wangwana wengi wao bado wako gizani. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Na mimi naendelea kufanya kazi kwa karibu sana na rafiki yangu mbunge Mheshimiwa Tomo Dege na gavana wenu Chila yako ili tulete stima ifikie kila boma. Hiyo ndio uamuzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto na sisi tunasonga na yeye mbele. Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais kwa yale mazuri unaendelea kutendea sisi kama watu wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, kama haingekuwa wewe, hii maneno ya maendeleo tunaona wakati huu ingebaki tu ndoto kwetu kama watu wa eneo hili. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana. Hao wananchi mnasema namna gani Ruto aje? Mheshimiwa Ruto aje? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kwanza Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme asante sana kwa kufika hapa Sori. Na mimi nataka nikumbushe tena wananchi wa hapa, wananchi wa Nyanza, wananchi wa Migori,
wameshaamua watakupea tamu ya pili. Ama namna gani? Sisi hatuwezi fuata watu wa ukabila, hatuwezi kufuata wale wanatuchocheza. Sisi hatutaki watu wa porojo. Mtu akiamuka fikira zake zote anafikiria tu Mount Kenya, mlima, asubuhi mlima, mchana mlima, usiku mlima, akili yake imekwama kwa mlima. Sisi kama watu wa hapa tunataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya Wakenya wote. Kiongozi mwingine amekwama sehemu yake. Hata wakati alikuwa makamu wa rais alikwamia sehemu yake. Sisi tumeamua, Mheshimiwa Rais, tutakufuata mpaka 2032. Utakuwa rais wa Kenya mpaka 2032. Na ikifika 2032 hata sisi tumekomaa na tutaenda Kenya yote na tutafute kura hata sisi tuongoze nchi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ukishasema ni amri. Nitakusaidia kutafuta pesa, ile umesema yote lazima tutekeleze. Kumachielo to ni jalupa jatenda piny owacho manongire Kithure Kindiki ne otimo limbe mare kaunti ma Trans Nzoia odiochieng'no manyoro, kama bende nochwoyo wang'e chenro mopogore opogore mag dongruoge ma piny owacho osebedo ka chwalo ne oganda kuwuok e gwenge makono. Kane oloso koraka jopiny, ngire Kithure Kindiki koro osingo chenro mamoko mag dongruoge kama oting'o chiwo tije ne rowere mar neno ni ok oti kodgi marach koraka josiasa e pacho ka. E seche nogo bende okwayo oganda makono mondo mi koro to ne ni otiyo kanyakla koraka piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni gibero ngimagi makinye kendo giyudo chenro mowinjore mag dongruoge. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets katika hii Trans Nzoia. Tuko na markets zile tunajenga hapa Kitale, kule Kiminini tuko na Kiminini modern market 181 million shillings. Ingine pale kunaitwa Bikeke tunajenga soko. Ingine pale wapi? Kolongei Kwanza. Pale Kachibora Cherangani. Hapa Kesogon tutaweka soko. Hata hii maili 7 lazima tuweke soko, kwa sababu tuko na pesa ya kutosha ya kujenga masoko ya mama mboga kila sehemu ya Kenya. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Kumachelo bende jatend migao mochung'ne weche mag alwora pacho kae ni Laktar Dibra Baraza bende koro wuok oko ka kwayo oganda bende odak kendo kiepo koda oche pacho kae ni mangima ne ka giyie to giwuog kuond ma gidake go eko, kowacho ni gibiro neno ni gidaro oganda go eko ma bende ogedo kata okio koda oche pacho kaendi, ma bende owacho ni miya oche go eko ok nyal yudo yo wang'e maber kinde ma pende koro koth chwe kendo ula mole pacho kaendi mangima. Baraza koro wacho ni okang' mar chik biro kaw ni oganda go eko ma bende wigi biro bedo matek kendo ok biwuok kanyo ma bende piny owacho dwa ni giwuoge giwena yo aoche go yo manyalo luwo. Lero ni gibiro dhi nyime kaka migao ma biro neno ni gichwalo weche go eko mar lero kendo luoko aoche go eko. Nafasi hii nikaribishe bendi yetu ambayo ni bendi WMO Regional Office, Lopsile Sifosana, heads of government institutions, parastatals, farmers, NGOs and other. Kwa sasa hivi tuanze ratiba yetu kamili. The carpet that you are seeing, the red carpet, is made from cassava. We need to our teachers, our students, wageni wale wengine wako hapa. Lakini hata hivyo natumai kwamba mtanisikiliza kwa wale walio hapa karibu. Kwa sasa hivi the work of NEMA is for environmental impact assessment to ensure that no legal structures are on the
riparian land. And PS, take note of that to ensure that we are not having any concerns in that. I will be conducting routine assessments of the riparian lands to ensure that action is being taken. While WRA regulates the use of water resource permits for activities around the water. But what about the county government? To restrain, to relocate, and resettle communities. So also take action as county governments to ensure we are not having people along the riparian, that people are having safe homes, we are having safe rivers, and we are moving settlements from the flood-prone areas. Kawaduoge kaunti ni ma Kisumu to eni ajopiny manokuok e gwengego mag Ahero mayudore e Nyando sub-county e kaunti ni ma Kisumu koro to ywago lal mathoth mano bang' koth mapek achiel koda ka oula ne omwomogi. Kala TV ne otimo limbe makende e gwenge makono kendo jafwambo marwa Justus Adoyo miyo waler mar wachno. Ndalo dek bang' ka koth maratipo osebedo ka chwe pacho kaendi anyate boma nieri ma Kisumo, anyate ka tung'und bura neno ma Nyando e Kisumu County. Jopiny bura koro dhi nyime kod kwano lal mopogore opogore bang' ka ora Nyando bende ng'o koko. Ma bedo ni en lipot ma bende noyangi bang' Kala TV limo gwenge kima Nyando e Ahero kendo go wang'e chal mar wach. Koro tuoche magore kumo kaka malaria, tuoche mag diep giri nitiere, nyalo gore kuomwa. Koro wakwayo mana ni ka sirikal nyalo paro jo ketha koni ka iluongo no ketha. Jodak e gweng' moro ni oketha Nyando sub-county Kisumu County ngimagi koro pod ok odok e wang'e ka giywago malich mokalo midhiero mabende gisebedo ka gikaloe e lwet koth maket kod maendi. Joash Okeyo en achiel kuom jodak e gweng' gieki ma bende kodhni osebedo ka turo higa ka higa. Pi osebedo ka pong' ka higa to sirikal wacho ni dwaro konywa to pok waneno kony mar sirikal nyaka nene. Iwacho to kani daik bono nego go kaendi to daik no watiso ni daik to pok waneno daik. Sani pi osepong' ka karibu didek. Sani dhera machielo notho pi nonego. Gik mang'eny gik ninde bende pi odhigo. Oduma manyakaye bende pi odhigo. Kwadong kama. Mwandu mopogore opogore kodhni osebedo ka ketho malich mokalo kama Maroso Odhiambo okodong' chien puothe ma bende yande otiye matek kendo nogeno yudo cham pini eri noywero morumo pep. An Chitura modak Ahero. Koro puothega yamo pi otero te, pi ochung'e makata macham akomo ok nyal yudore sani, pi otero cham. To puthano na puro gi siling' 3,500. Ka bende Mama Rose koro yango ne Kala TV ni kata obedo ni giseketo genogi kuom piny owacho mar kaunti kod sirkal mamalo mondo mi obi kod duoko nero mosiko, onge ber ma bende giseneno e piny owacho. Onge lokruok moseneno kata bed mana no wago kamano, pi ywerowa kamano, cham bende wapuro to pi dhi godo kamano. Onge lokruok moseneno kuom sirkal. E dala jaduong' Jotham Ochieng' ne warodhno kode kanyakla kod omin mare ka ging'iyo mwandugo eko ma bende nodong' bang' ka pi maket kod maendi ne monjogi kendo riembogi e pacho. To ma has been a problem wa experience water gigi wabedo submerge pi. Ido ka families nyithindo mathindo bedo affected, livestock, joma nigi poultry, furniture and everything in the house. Kata kineno tuneno kaka the condition mar compound en a bit pathetic. Koro wasebedo kwa waoro kwayowa through the area MPs mosekadho, even the current MP Jared Okelo wasebedo kwa kwayo mondo timno diking, nikech whenever mwachopo ga one rainy season to pi pong', sama pi opong' tiyudo ka samoko donjo kogwen, samoko donjo tieno, koro iyudo ka lives are also lost at times samoko. Jopiny e gwenge eki ma Ahero Nyando dhi nyime kod ywago midhiero mar pi maket kod maendi ka bende sani koro luoro nitie ni tuoche mopogore opogore nyalo gore e ngimagi.
Nyakoromogi mano koro bedo ni midhiero ma jodak e gwenge ki manyando e gweng moro ni oketha tura sani koro kalo e banka koth chwe gwenge gi eki ma koni ndala dek mokalo chien kendo darogi banka ora nyalo bede muomo ka sani koro giywago dayo gikwayo sirikand kaunti ma Kisumo kanyakla koda piny owacho mamalo ni koyie to wugo konyal bi oresgi gi sama wadhi yamo ni rinya Nyakoromogi Jwang thoth oganda ma bende wuok e gwenge ma koni ochuno mondo mi odare miechgi odhi ogo kambi tesendo bi Nyakoromogi kapod wago mana tache gwengeko magaero Kisumu County nyithind skund secondary noero ma Aero Girls send koro chuno ni ne dhi pacho nyithindo be kuma ok tin ne 900 banka pi mano mamuomore ne muomo skund gi noero kendo rocho weche gweko mag somo limbe bende no tim kod jofwambo skund secondary noero ma Aero no yango ni kata mana classes kod kuonde ma nyithindo go ninde en mago ma bende pi noero no donje onge kama ne odong e skund noero kaka office maduong kanyakla koda kuma jopuonj bete be pi maket kod mano ne ogo e tach en report no bende no chuno jonyuol mondo mi odhi achiel bang' machielo kendo ne kawo nyithindgi kendo dhi go pacho ka bende koro gikawo yweyo machuok nyaka chieng' tend skul noero yangnegi ni thuolo koro ni kare. River Nyando has burst its banks, and this is the situation. The school is flooded. We came with official shoes. We are now wearing boots. We are down there in a meeting place. We could not hold even our meeting in the meeting room. We had to hold our BOM meeting in the bus. We are asking if the government could really do a most important thing. Make dikes like Budalangi will not be having what Ahero is having. And we'll have a situation where our children will be in a learning environment that is conducive, that is good, and that is caring. Because right now, we don't know which diseases they will have. Some of them don't have boots. They are walking barefooted. They are animals walking around on water. What is going to happen to our children? They might be sick with malaria tomorrow. They might be getting cholera tomorrow. No, we haven't closed. We cannot close the school because we need a government directive to do so. And this just happened today. So decision making has to follow several policies before we can be allowed to close the school. What I'm saying that our academic program has been slightly affected. We were in the process of doing examination, which was supposed to go for 3 good weeks, 3 good days. But as you can see, we cannot continue normally. I'm saying normally. So our classes have been affected. That is true, but have been affected. The place is flooded. As for me, I echo what Madam has said, Dr. has said. This requires a multi-sectoral and multitask team. The national government and county government should come here. I'm disappointed today at Rayo. I've not seen anybody around. The students are very, very much safe. I'm here in person. I'm their representative. I've gone to the dome. The domes are perfect. The classes, very few are affected, but the toilets are still okay, they're in use. But we are going to monitor the situation before we leave the school. We shall have made a proper announcement to the parents. Our leaders has really failed us, both at the county level and the national level. The main problem of this now, you can see here, is the Korusoin Dam that has been a talk over the years, but there's nothing being done. The construction of dikes is really affecting the people of Nyando. So I'll just urge, we are claiming that we're in the broad-based government, but it has no value to us, especially the people from Nyando. We are just stamping that we're in broad-based government, but issue to do with floods you are not talking about. So I'll urge the government, our president, Honorable William Samoei Ruto, kindly intervene this. Let the Korusoin Dam be solved. Rais, hatujali. Sisi kama, mimi ni mtu mwenye naishi peke yangu na watoto. Nyumba yangu ilijaa tangu juzi. Sasa leo pia, tulienda tukapanguza jana, ikarudi chini. Leo sasa sijui naenda wapi, vitu zote zimeharibika. Sijui nitafanya aje. Hata saa hizi sijui mtoto wangu mmoja ameenda wapi. Sijui na sijapata penye ameenda. Kapod wantiere county ma Kisumu, koroto eni ten county ma Kisumu ne oyudo sir
mano mar gige rito pi kaachiel koda ka nyamburko mondugo mabende koro to nochiw ne kambino mochung'ne keyo pi e kaunti ma Kisumu Kiwasko. Mondu makamagi nochiw koda ka duol mabende ochung'ne rito pi e alwora mar Nam Lolwe, duolno mong'ere kaka Lake Victoria South Water Works Development Authority. Kane oloso koda ka jofwamb weche mano Laktar Matthews Owili mabende en jalup gavana e kaunti ma Kisumu koro to duoko erokamano maduong' ka oyango ni maeri en achiel kuom chenrogo mabende koro to biro neno ni otieko midhiero mar lal mar pi ma osebedo kokwako kaunti ma Kisumu. Lake Victoria South is handing over quite a number of equipments, non-revenue water equipments, to Kiwasko. And Your Excellency, as we do this, we want to ensure that the county government of Kisumu and its environment is connected to sewer and the water supply system. Gikelo nwaka nyamburko, to gikelo nwaka bende gik mang'eny ahinya mwadhi tiyo godo mondo mi waduok chien gima dhongore luongo ni non-revenue water. Sama wase kao pi mwagolo nam kata mwagolo aora ma wathiedhe mondo mi waterne joma dwa modho pi maler, to pi malal e kore kanyo kapok ochopo e tap mimodhe cha kata kapok ochopo e ot kucho emiluongo nang'owa non-revenue water. Sani Kisumu ka pigno atamalo mare malal en 28. Koro jo Kiwasko gi wasewuoyo godo kendo wawinjore kodgi ni koro nikech osekonywa kabisa gi jowagi, koro gitem matek ahinya mondo pi malal bang' kosethiedh pigno mondo kapok ochopo ne joka odog chien matin ne atamalo 20. To bende atiyo gi thuolo ma kawuono ni mondo mi akwa jowa kamoro amora ma gintie ni wabed motang' nikech sani koro koth machwe mang'eny ahinya kendo nyalo kelo ohula kata mana mapoya. To bende awacho ni kapo ni in kod wach moro amora kata kony moro amora minyalo dwaro to inyalo manyo jo county government kod national government nikech waduto te watiyo kanyakla mondo mi wane ni weche wagi odhi kare. We are looking forward to having this equipment, and we believe that this will help us come down to less than 25% as required by the regulator. So we extend this gratitude, and as Kiwasko we are very happy to have this equipment. And as has been said, quite a number of things going on, the pipeline that has been extended both for water and sanitation. We hope that everybody will be able to connect in town so that we have water and we are able to also curb the waterborne diseases that we have. Jang'ad buche do ma Milimani boma Nairobi manomika Stella Tambo dichieng' makoni geno mar biro ng'ado kata chiwo duoko kata chiwo report mayanga kotenre koda bedo ni manen jatend migao machon migosi Rafael Tuju inyalo biro donjne nyim do kata ntiere bura mowinjore odwoki kata bedo ni oonge nyim do no ero dichieng' eri ma kawuono. Ma indien kotenre kod bura bende ando maki kod kwethari ogwe koma bende moro siro migosi Tuju to moro bende ni okang'nero makwedo okang'nero ma bende dhi nyime mar neno ni mwandu moko ma bende migosi Tuju no ntiere go gin mago ma bende ogol kata yudho kelwetgi. Ibro paro ni migosi Tuju osebedo kakalo kendo neno matek malich mokalo e lwet obila e pacho kaendi, wach ma bende nomiyo ndhiye kendo ne okete tesendo bila moro makare ne bore Nairobi kocha kanyo nero ma bende ne oingore kod tuo kendo ring kode nyaka othieth nero mano makare ne boma Nairobi. Jang'ad bura no ero Stella Tambo igeno ni dhi lero kata chiwo lero e wach maket kod kamano odiochieng' eri ma kawuono tich adek. What did I say earlier? When an accused person who was in the custody of the state is not before court, Your Honor, my mind informs me that there cannot be a charge before you, because the legal foundation of a charge is the presence of a suspect. In the absence of the suspect, there cannot be a charge whatsoever. Because of that, Your Honor, we invite you, in the absence of Mr. Tuju,
not to proceed in any manner with this unfortunate prosecution. One of the innovative inclusions of the new constitution is that a case can proceed even to conviction in the absence of an accused person. So I have then said that I will give my ruling tomorrow, the 25th of March, 2026 at 12 o'clock. In the meantime, let the patient or the suspect, Honorable Tuju, whichever you please, be availed comprehensive, proper medical attention to avoid further injury and or deterioration of his health. E kaunti ni ma Kisumu eni rowere koro to jiwo mondo mi owuogo kod chieng'no makiny kar romgi mar neno ni gikawo ombulu kendo gindikore ka jogo kura e pacho kaeri. Maeri en wach mabende nowachi koda ka riwruok moro mar rowere mong'ere kaka tuko kadi bade ma Kisumu ka otelnegi koda ka nyadendi Linda Ogweno mabende koro to wacho ni yo kende ma ginyalo biro yiero godo jotelo mabeyo e pacho kaeri en ka gikawo ombulu kendo gibi gineno ni giikore mar luto ombulu e higa mar 2027 ma piny Kenya biro bago e yiero maduong'. Dweni mar adek higani wan kaka jomantie Kisumu kae kotel ne gidowere wabiro e bo umbrella miluongo ni tuko kadi tiende ni wabo biro ka mondo wachokre to wabo dhi IEBC mondo ng'ano mapoko okaw kura ne mwaluongo ni kadi tiende ni yiero biro 2027 gimi bo tigo godo e tugo mabo biro no en kadi mibo bedo godo miluongo ni ombulu. Koro wabiro kae chokre to kendo wakwayo jogo mantie Kisumu te mondo bi kaponi okibi bedo Kisumu town intie Ahero intie kata Wasi katia Muoroni ntie office mar migao mar IEBC kuonde go te wakwayo ni mondo chieng'no idhie wawacho ni Kisumu kae tarik 26 wagoyo target miluongo ni 1000 tiende ni ji 1000 dhi yudo kaka dhi kawo kura kata jogo madwano yudo olok kura dhi yudo kaka timo mane target mwaseto to kwayo jo IEBC migao ma IEBC ni chieng'no wabiro koro gimiwa support chieng'no gimanye aklak moko momedre mondo gitimnwa service mapiyo piyo. Higa manyeni wawacho ni jotelo mosebedo go kinde mang'eny waywak negi to kwanyal ywak ne jotelo ka onge gi teko mar golo gi telo to teko mar raia ma kawaida en ombulu ma ng'ato nigo. Omiyo wakwayo rowere kamoro amora mantie ok kata rowere kende jodongo be kamoro amora mantiere kura ni Elisa Sima ingo ema gina minya tiyogo mar mondo iyer jatelo maborito oganda e yo makare. Omiyo wakwayo kamoro amora mantiere biuru mondo wadhi. Nyagaramogi jolony kod jobero mag piny owacho gikone to koro odiochieng' ma kawuono dhi chako chenro no ero mar nono ringre oganda moko mok tin ne 14 michichni noiki iko moro moyuothre malich mokalo kar iko joma wito ngimagi e gwenge koma Kericho County kocha ka bende nonro yango ni oganda moko mok tin ne 13 be chalne notiele ogunia kendo noiki iko ero moyuothre gi yuothruok mamalo e county achiel no ero ka bende sani koro piny owacho osewuok kod okwach kich timo nonro ni to oganda gieki mabende noiki gieki ang'o ma nonego gi kendo timo nonro mabiro ni yango nitie jomage mabende debed ni lwetgi ne nitie e iko maket kod maendi. Jabero mar piny owacho kata kweth mag jobero gweko mag piny owacho igeno mar chwalo chenro maket kod mano odiochieng'eri makawuono. Uwezekano wa miili isiyopungua 14 ambayo ilizikwa hapa kwa sababu tunajua kuna Wakenya wengi ambao hadi hivi sasa wamepotea, familia inawatafuta na hawajulikani pale walipo. Lazima ukweli uweze kujulikana. Hawa ni kina nani waliozikwa hapa, walizikwa hapa kwa sababu gani, na wao wenyewe walikufa vipi. We are here today to monitor the exhumation exercise that is currently underway. We've been here since morning. We can't be in a state of continuous reports of bodies here and there, and we are not getting clarity on how they died or who these people are.
Weche mamoko to eni moko kuom jotelo manie duond buch siasa mar ODM kendo wuok e gwengo mag Western koro to wuok oko kendo wacho ni ok gibi yuoro e romono mabende koro to chano kod ka duond buch siasa no mar ODM romono mar NDC mabende dhi timore tarik 27 mar dweni. Kane giloso gi yango ni romo makamano koro to tim kata obagi ataro mar chike marito duond buch siasa e pachoka. Jotelo go bende koro to wacho ni kaluwore ni bura pod ni e doho mabende koro to ne kwedo thicho oko mar jagoro mar mane en jagoro mar duond buch siasa no mano migosi Edwin Sifuna ok owinjore kata matin mondo mibagi romo moro amora kod ka duond buch siasa no mar ODM. Sisi kama wana ODM wa Western, we are not attending that meeting. Hiyo meeting hatuhudhurii sisi kwa sababu moja, wameguza watoto wetu watatu, Sifuna, Osoti na Caleb Hamisi. Meeting zote ambazo wameshafanya hawajaita hawa. Hawako ndani. Pili, kesi kokotini ya ruling tarehe 26 haijamalizika. Hadiweka nyumba pamoja ili tuwe pamoja kwa hiyo meeting hiyo. Amwezi kwenda meeting kama iko mzozo katika chama. NDC ni National Delegate Conference ambayo huwa inachagua leaders ambao wanatupeleka kwa uchaguzi general elections. Sisi hatujajua kitu inaitwa Special Delegates Conference. Special Delegates Conference huitwa kuratify. You cannot petition anything. Sisi tumekuwa na mzozo toka papa aondoke. Na tulikuwa tumemaliza uchaguzi wa counties, we were waiting for NDC. Hiyo mkutano ya 27 vile wenzangu wamesema, Oburu angewacha hiyo mkutano ikae kwanza, angoje court ruling, tujue nini itafanyika, ndio aite hiyo SDC. Lakini watu wetu na waomba wasiende kwa hiyo mkutano. Makinde moko neno gai mar jong'ad buche pachoka indi mano migosi David Kinani Maraga ombedo lap dhoge ndong ne kom jatend piny owacho ma pachoka indi saini to koro ne otimo kata chwalo limbe mage e gwenge mag Turkana. Maraga mabende ne otel kata ne oten koda jalupne migosi Agostino Neto ne oyango dwaro mare mar biro bedo jatend piny owacho ma pachoka indi kendo ne okwayo oganda gwenge kuma bende wuok e North Rift kata gwenge kuma Turkana ni ka giyie to gibisira lwedo ka bende ne oyango ne gi ber mar yiero jatelo ero mantie kod oganda jo Kenya e chunye. Maraga koro wacho kendo rie thoche ni en makoro nyalo biro bedo jatelo timo mos mabiro neno ni weche gweko mag ochumi oting' malo kendo ngima ja Kenya biro bedo maber. Okwedo malich mokalo sirikal ni eri mobendo telnegi koda migosi William Samoei Ruto mabende owacho ni osebedo katiyo arietha kod mwandu kanyakla kod pesa oganda jo Kenya. Kama e kaka ne weche ne chalo Turkana. We have come to mobilize people for registration of voters. This is a very important exercise. The election on next year will be very, very crucial. So we want everyone to vote. We have done this in 22 counties already, and we are going on. We intend to cover the whole country. We can't go to every part of the county, and that is not only for Turkana. We are not doing that in every county. We are going to the major towns, major areas where there are many settlements where we can get people. We don't mobilize. At this time, we are not mobilizing meetings. We go to a center, get people. Those we meet there are the people we talk to. We also give them an opportunity of telling us what they want the next government to do for them. We are in a team of many Kenyans, young aspirants from across the country, and we are going to be in Turkana County, West Pokot, Uasin Gishu, and the sections of this country. So we've just starting off in Lodwar. Kwa Mheshimiwa Maraga amekuja hapa, nataka vijana wakate kura. Wakate kura ndio inachagua, sio kufanya maandamano ati Ruto atoke ama Oburu atoke. Kura ndio muhimu kwa jamii ya maskini ya Wakenya.
That's why ndio tunasema Mheshimiwa Maraga, Waturkana via wamekata kura, kuja ombana kura yako, Ruto akuja ombane yake, Oburu akuja ombane, Kalonzo akuja ombane, sisi hatuna vita. Maraga, karibu Turkana as ODM chairman Turkana County. Jagoro mugideko sikalo kanyo 41 bang sa 12 kogwen market kod maendi. Gino ni ruma ber kamano mara maintie kendo gikanyo emwacho pugo giko magweche manyien bende wakelo ni okogwen mar chieng' tich adek. Ladies night. Tarik 25. Oh, okay. Na. Pero kod abich. Yes. Dwe mar adek. 2020. 26. Gino ni ruma ber nyakono mga jwang kamoro mara maintie. Iwinjo ni Maraga bedwaro power. Maraga bende power rumone. Pape odok piny. Pape odok piny. Gidwaro power. Kati ndwaro power. Maraga noningo kika wacha we. Adwa wacho ni Maraga noningo. Iso wacho ni kike wacho. Why gi weche mag siasa kabisa? I don't know. No, where Maraga wuok oko. Gola koke. Ng'ate mane winjo ka wacho ni Maraga opogore gi Maraga magineno sani. Opogore gi Maraga mane ging'eyo mane rwako suit. Same to me. Nitie kaka siasa ni to kendo koro tere mie image moro ma nokaneno kuome before when he was the guy mar doho. Ndalo chano opichni? Yeah, Maraga ne pichni and Maraga was Maraga even the Inyalo paro ndalo mano golo duoko moro mane moro ganda jokanyana. 2017. Maraga dagi. Maraga pod en mana Maraga. And then iwinjo ka jatend piny wacho ni watu watumia akili. Oko wacho watu, ngi ng'ato modwaro moko ne katiyo gi wiye. Wacho ni Wandai tigi wiyi. Wandai koro nyaka wuog oko. Kendo tigi wiye. Mago kwechewa. Mago weche jatend piny Kenya. Mago weche bosne. Migosi William Samoei Ruto. Yes. Mabende sani koro yango ni Maraga. Wandai nyaka koro atumia obongo. Mapio wang'iyo tego koma obendo sechopo kaendi oyawre kendo asemolo kaka pile kaluwo chenro live singo dwa romowa Luoland warito neno kitimo gi tok 2027 gisani to kiawa iluonga ni Vitalis Ocheng wood game karariu. Vitalis imoke malich manande kod jatan piny owacho. Atuni singo dwa romo. Singo dwa baro gi ndasi. Then ayudo kanyo ng'ato wacho ni ayudo maler kantie gwenge kimag Rongo kama Gambo. Joronga gino nuchi maber iluonge ni Calvins Ojwang. Yes. In kod ng'ato? Neno kai Vincent Kajomo. Vincent Kajomo wacho kanyo ni watching live from Game Rai sub-location in North Nyakach Ward, Nyakach sub-county together with my lovely wife Lilian Onyuro and my son Zuriel Onyuro. Okay. We are tired with the floods every yearly. We need a permanent solution along River Awach and Nyando. The government should pay IDPs of 2007-2008 to Vincent Kajomo for MCA North Nyakach Ward, Nyakach Sub-County 2027. Owewo maber to piny kanyo. Wacho ni en aspirant mar Nyakach Ward 2027. Okay, Nyakach Ward, Nyakach en Nyakach, North Nyakach, North Nyakach Ward, yeah. Aninu maler ilunga ni Jennifer Wu an awuok Ombei. Okay. But Keliti School. Good morning from Ombei. In gi ng'ato? Ilunga ni Celine Dion. Celine Dion mano jathum. Koro ma Celine Dion ma Kenya. Wacho ni good morning ndani kan kuoyo kochiang. Ing'e nyaka jathum. Tulunga Celine Dion mang'eyo to koro maybe no chake Celine Dion. To ming'e ma jathum ni kanyo. Celine Dion is an American. Angna gil ni wende moro tokma. Imani dipoko gola isau ka awero nyembele. Gin wende minya winjo gi maro. Gin giluor yes. Winjo maro? Kabisa. Then Ruto to luoro piny gi tutam awuoro iluonga ni Churchill Gowi. Then antie kanyo kani antie Uyawi Beach oyawre uru iluonga ni Steve Oburu kantie Uyawi Beach. Tie jomodong? Kaka sadhi? Kora koni aneno ka girumo ang'eni joma moko ang'no wasom mbele kajo. Ang'no wasom gi kaka gichopo. Par ni nyalo dhi nyime kod chwalonwa ote mari kata e live mago mag tudruok e lony manyasani Kala TV Live, mano e Facebook, Kala TV e YouTube kanyo.
and then nyalo chwalo na ote mari e laiwa mar simo ma en 0782 55 271. You sing it? No, video? Yes. Okay, some of you can No, I'm not saying it. I'm not saying it. Just read. On your need short-sighted. Pardon nyalo chwalo na ote go eko e laiwa maro SMS 0782 55 2731. Mane Clive mabeni nyalo oro no gote mari. Brenda, we wakau yo machok ka waduogo nonro mar Itoboke. Kete Kala TV nikech kotimore to wan kode. Kendo luto wacho ni machiegni pacho ma e odwa. Luonga ni Justice Adoya Wood Seme. Kachiel koraka an Brenda Agenyo anyasubanyana. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Mage duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai,
Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Ineno Color TV. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e
En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre sa 5:30 nyaka sa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyo Oyawre kendo nyako ar magajwang' kamoro moro maintio kinyni ri market kod maendi dakos kalo kanyo ang'wen bang' saa chielo kinyni kata kogwen market kod maendi yena mondo miya mosi ni good morning. Oyawre good morning. Oyawre inya habari za asubuhi. Niko salama sana kamoro moro maintie nyako ar magajwang' wan kod geno ni ruma ber kamoro moro maintie e counties duto te county wang'wen makaluo kamoting'o Homa Bay County, Migori County, Kisumu County, Siaya County. Wageno kanyo ni uchio makare. Ukimeto. Asebilo ngana. Ko chap wa gine. Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, Siaya County. Nyaka jogo koma bende yudo gwenge koma Nairobi, bore ka bwana, bore ka meja. Nyaka Kisii County. Kisii County, Nyamira County. Kericho. Kericho County. Yemune. Yes. Shamige. Yo, Orie papa. Shamige ndio najua. Hiyo Yemune ndio. Yemune. Orie. Chamuge. Mwana wefwe. Chamuge ndio najua hiyo ni salamu. Shamige. Missing. Yemune mwaru waki ukinyi makawone nundu maroboke lunga jasa sadoyo. Kachil korakani Brenda Agenyo. Nyasuba. Nyana. Nyagi dola. Yes. Nyagi mbadi. Nyagi mbadi. Ukinyi maket kod manyako magajwang' penyoru koda wechege komo pogore ka wach mabede sani oganda jo Kenya dhi nyime kod luwo machiegni en wach kotenre koda
Jatend migao machon migosi Rafael Tuju. Yes. Enti od thieth. Rafael Tuju nitiere od thieth maka anosetere. Was it Karen? No, tere Karen. Yes. Osewuok kama ni wan mane wagodho piny mondo ok ne ber. Nok ber kabisa. Ng'ato kata komaki to tuo to ok thiedhe tesendo bila. Exactly. Tesendo bila onge kod yedhe kod lakteche manyalo thiedho ng'ato. Nong'eni no video no kete mana piny kata kitanda ma jatuo nyalo ninde onge. Pochwar pak kuom ne winjo duond oganda jo Kenya kendo ne golo migosi Tuju kama ne nitie tesendo bila kama ne ochuone pi. Yes. Kendo gisani wan kod geno ni Tuju wuod Asembo bro dhi maber. Kanyo ne ruma bende odhi nyime kod yudo chang. Brenda, there's a leaked audio video mar simo mar migosi Tuju kanyakla koda achiel kuom jong'ad buche pachoka. Yes. Kawacho ne Tuju ni Tuju kono yie jang'ad buche no ne ng'ise ni wach no ingogi. Mondo wuogi jatend piny owacho. Jal man malo. Wuogi jatend piny owacho. Yes. Wach no osemuomogi. Onge ng'ama nyalo biro konye. Gima nyalo biro konyo Tuju en nogo chonge piny. Yes. To owach ni jatend piny owacho mwandu ga gina yudo to ang'eni dwaro gi atimo mos kuom yudo mwandu. One nation ma ka in gi mwandu ni meyudo to it is wrong. Nyalo keti kumarach. Nyalo keti kumarach. You have. Bise yudo video na nyakor mga jwang. Bise neno tipo no kamoro moro ma intie manyane. Kuzo tudruok mari ma tipo no luorore. Sani. Ok gin mwa wacha nyakor mga jwang. Iteni eri mokwongo mar Daily Nation, Grief, Politics and Collide. Iwacho kanyo ni Grief, Politics Collide. Waino kanyo picha mar jatend piny Kenya Laktar William Ruto kachiel kod migosi Rigathi Gachagua. Ma Ruto? Yes. This is Ruto. Ma Ruto? Yes. Jatend piny owacho mana Ruto. Stop exploiting our girls. Deaths for political mileage. Families tell leaders. Mano ni we kuru kao nyiwa utigo marach. To mar nyithindwa. Kotende kod weche go mag siasa. Which is very true, Justice. You impregnated a girl the age of your child, then kill her. What can you tell us? Is it a person to lead? Is this a person to lead anywhere? Anyway, Mano President William Ruto kane wuoyo kod makinde moko nen jalup jatend piny owacho migosi Geoffrey Rigathi Gachagua. Rigathi kawacho nango? Rigathi duoke kanyo ni he has become so petty to a point is using posts by Madhira bloggers that have been going on for the past 2 years to construct his 2027 propaganda. Yes. And then piny kanyo ntiere weche kalos. Two families in Murang'a and Nyeri has denounced a politicians and bloggers settling political scores with the death of their daughter Regina Wairimu and Maureen Kinyua, died in 2023 and 2019 respectively, but the circumstances surrounding their deaths have been weaponized for political skullduggery. Regina's family says people introducing themselves as government agents are enticing them with money to seek a fresh investigation intended to fix a certain politician. Maureen's family has also disowned a push for an inquest, also motivated by similar malice. Manchoni nyithindo kata nyiri moko mabende nowito ngimagi e gwenge gweko mago mag Madhira kama jatend mane jalup jatend piny owacho migosi Rigathi Gachagua wuoke. Jatend miluongo ni Maureen Kinyua kanyakla koda Regina Wairimu mabende nowito ngimagi e okang' masani tamo dhano pimo. Itudogi kod mane jatend piny owacho mane jalup jatend piny owacho migosi Rigathi Gachagua. Kasani koro families magi wacho ni ntie jomoko kata kweth moro mosewuok oko mondo mi odendgi kata ogi kod omenda mondo mi giyie ne onge ndalo mane masira gi otimre mondo ne gitim nonro. I wonder. Mondo mi giyie ochak tim nonro manyien kotenore kod tho mar nyithindogi kata nyirigi eki. Giwacho ka familia ni wacho ni ma idwa tim mondo mi otwe lwet kata dhog jasiasa moro e pacho kaendi.
Ka thuolo mari mondo mi som report maket kod baro. Ite mar ariyo Brenda, what is it? Ite mar ariyo en wach Tuju, wacho kani ni Tuju fails to appear in court for plea taking. Former cabinet secretary Rafael Tuju was admitted to Karen Hospital as his health deteriorated after spending a night in police cells, a Kibra court was told yesterday. Manyiso ni makinde moko ne jatend migae pacho ka ni migosi Rafael Tuju koro ne oremo kochopo dichieng' manyoro e nyim do makibra kama ne winjore ochwale bang' ngimane pod dhi nyime kod yudo thieth ka bende igeno ni odiochieng' ma kawuono joge komo chung' ne migosi Tuju ema samoro wang' ne chopo e nyim od ng'ado guok mondo mi oduok penjo kotenore koda buche ka Tuju ni kod bura mwinjore oduoki kata oyo. Piny kanyo wangi Ruto to former CS, you need honest friends. President William Ruto yesterday waded into the controversy surrounding former cabinet secretary Rafael Tuju, hinting at the possibility of government intervention to rescue him from his mounting troubles. Government can never intervene to rescue Tuju. It is government to stop disturbing Tuju. Now they want Tuju. Okay, I think government is painting themselves as if ng'ato nono. Ema chando Tuju ma koro gidwa donjere mondo gikony Tuju. To everybody, every Tom, Dick and Harry ong'e maber ni onge ng'ama nyalo timo ne ng'ato gik matimo ne Tuju cha kok lwet piny owacho ni. Adier koso Miriam. What I saw yesterday, according to Gimane Laktar William Ruto wacho, jatend piny Kenya ni Tuju mondo bed gi honest friends. In other words, otemo nyiso Tuju ni mondo o separate himself from the opposition leaders. Exactly. Then Tuju Timango, maybe the guy wants a backup from Tuju. Exactly. Kiwinjo video mambende nobedo leaked mane jang'ad bura moro wuoyo kode. Jang'ad bura no advice ni piny owacho ni go teku. Kik igo high. Bow low, support the president. Koro tabu ma kata chandruok ma Tuju kale gin political. And emomiyo na 2 day code manen jatend piny owacho machon migosi Uhuru Kenyatta. Kech neno osiepne is buddy and there is a thinking ni samoro gene magi fuel the opposition. Migosi Uhuru Kenyatta. Actually not a thinking, it's true. It's true. Uhuru Kenyatta is behind the opposition and if Tuju was his buddy, obviously Tuju would support the opposition. To Tuju poko wuok oko kane wacho ni enene mrengo mane. Itemar dek nyekoro Magajuang, ex-minister linked to 1 million bribery claims as lawyer cry set up. 1 million cash exchange at hotel in Karen, Nairobi County has triggered a battle, turning what began as a meeting to secure legal representation into an alleged bribery scheme of a judge and leading to 2 arrests. Business dispute. Businessmen say amount in question was facilitating Tuju's representation. Tiponte kanyo man jatend migao jatend duond buche mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka, DAPK Chief Eugene Wamalwa and Advocate Ndegwa Njiru. Kaging'iyo Tuju jatuo migosi Rafael Tuju Dasembo. Bathe kanyo and lawmakers consider giving EACC prosecution powers. Parliament is pushing to amend the law and give the Ethics and Anti-Corruption Commission teko mar twecho. Ibed kod lak gi nyakoro Magajuang. Ite mar 4 kanyo nitie wach kotenre kod sigana mar nyidendi manotho. Watch kanyon, let our dead daughters rest in peace. Families tell feeding politicians. Ibo somo report market code mano kendi ne waselidho nigo ite no romo kwongo. Aparo no laka ite mara 4 kanyakla koda ite mara beach. Bath ite mara beach nitie lendo. Ite mara 6 bath en lendo. Bath kanyo gin report kotenre koda weche mag nok mar mo. Kata modhi mag nyamburko e pacho kaendi. Yes. Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi assurance that Kenyans has sufficient fuel stock has deepened confusion over the true state of supply
even an increasing number of petrol stations across the country run dry. Maiso ni paro mane migosi Opiyo Wandayi nolieko kawacho ni kata obedo ni lweny dhi nyime Middle East kocha, lweny ma bende Trump goyo koda osipichero gulam. Iluongo ni Khamenei. No Putin. I know Putin. Okay. Lweny maket kod mano ma bende wachore ni James Opiyo Wandayi sani koro paro mano wacho ni modhi pod nie pacho ka moromo ma jo Kenya osamoro because of mo mar nyamburko en wach ni ma sani koro penjo mang'eny wuoke malo duoko. Ite mar abiriyo wan kanyo gi lendo mar bangino mar Prime. Ite mar aboro bathe kono wan gi lendo, bathe kono wan gi weche go mag somo. Results of junior school chaos being seen at senior level. After teaching grade 10 learners for one term, teachers in senior school are now warning that the 3 chaotic years of junior school, marked by a lack of laboratories, teachers and basic learning resources, laid a poor foundation. Maiso ni kaka piny owacho nochako kitsomo manyien mano mar competency based education, kitsomo maket kod mosebedo ka rodhno kod achiedh nade kod midhiero makone kod kocha kamoting'o koso gige puonjo, koso jopuonj madwalo puonjo nyithindo gieki motiegi malong'o ekin mamoko mathoth. Actually jopuonj wacho niya, being ni jo grade 10 ne gichako grade 9, 6, 7 gine mane gichako this junior school. Chien kain they lacked materials. Omiyo sani gine grade 10, but they are not sharp. They are not equipped in their brain. They are not equipped in their brain because of so many things. Ochwal gi nying. No tergi atera To gimoro mane obwongo nyathi tonge. Ite mar 11. Ite mar 11. Insane plot to host Ososi from ODM to host. Yes. In kiwacho ni host ngato pane host. Oh, hosting someone to host Ososi. Host nyise ni gole oko. He has said that he will skip NDC and instead attend a parallel convention convened by Linda Mwananchi. Deepening leadership wrangle within the Orange Democratic Movement ODM has put a co-deputy leader Godfrey Ososi at a risk of losing his position ahead of Friday's special national delegates meeting. You are the one who wanted that thing. Look, and special National Delegates Convention. NDC. Yes. Ososi sani koro nyalo biro wito kome mar bedo jalup Jalup Ososi en jalup deputy party leader, jalup Ogai mar party. Yes. Okay. Neno migosi Ososi kanyo Vihiga Senator and ODM deputy party leader Godfrey Ososi. Mbele kanyo ite mar 12 gin lendo, ite mar 13 gin lendo. Ite mar 10 ite mambele kanyo oboke mabalang. Nyaka ite mar 16. 16 gin pach josomo kod pach jondiko nyakol magajon. Yes. 17 ntiere goro mar cartoon. Try Dangote fuel. Deportation raising eyebrows. Pinje mopogore sani koro temo mondo mi gine ni weche go eko mag modhi oduogo. Ka pinje aneno low fuel, ng'ato dhi e petrol station to do kanyo ka modhi onge to gidoko law mayelo. Eka Mama Samia Suluhu wacho ne gikanyo ni wacho ni kanyo ni try Dangote fuel. Jo ariyo gi akemo mirwak ne gilewni machalre, but aneno Ruto tachaka neno Museveni. Yeah, that's Museveni mulo fuel ja. Koro actually gima understand ka ni pinje ka motingo Kenya, Uganda ko Tanzania. Sana Kenya gi Uganda salisa ni modhi osechako lale pachoka. Kabisa. To ja Tanzania chal ni got different deal mare. Neno ka gin gi idho ladder. Yeah. They are climbing the ladder and pull number 1 down. And then otemo ngiso jatend piny owacho migosi William Ruto kanyakla kod jatend piny owacho ma piny Uganda migosi Yoweri Kaguta Museveni ni giteme mo mar Dangote. Jawala jamwandu matuklu migosi Dangote. You know Dangote? Aleko Dangote.
One of the richest people in Africa. And then mbele kanyo ntiere sigana today in history. Yes, March 25th, 2000, Coca-Cola director Maina Karuki is elected Football Kenya Federation chairman. Mr. Karuki garnered 103 votes, beating his closest rival, former AFC Leopards Football Club chairman Alfred Sambu, who had 67 votes. Former FKF secretary Sam Nyamweya, who was initially vying for chairman, withdrew from the race and backed Mr. Sambu's candidature. Mago weche gi kuma ne otimore sigana mbele kanyo nitie itoboke ne Roma Balang ka aneno kanyo katun gin weche gi kuma Balang mola kala kanya kambele kanyo weche mangima ntiere ite kata bade ne Roma Balang aneno kanyo lendo montim koda bengi bende nitie kanyo ko thuolo mare mondo minon ito en bengi man itima prayo koda Dek Brenda Mwana kanyo gi weche go motimore counties mopogore opogore. Trench of death, 32 secretly buried bodies exhumed mano in Kericho County. Kericho County ringre moktine 32 mayande oiki apoya nono kata ka oganda ok ong'eyo gin mago mabendi golo. And imagine most of them were children actually. Authorities in Kericho County dug up to 32 bodies, 7 adults and 25 children from a mass grave at Makaburini Cemetery yesterday. So bad. Why do you kill a child? Do you know there's nyithindo mang'eny lalaga? I think koro wanyalo ng'eyo kuma nyithindo gi. Maybe their body parts igolo then iko. Exactly. Ma chala ile mambo na body ma ini kama cult ile ya kuuza body parts, I think so. Late son. So unfortunate. Piny kanyo gwenge mag Meru. Meru wachni dowry pressure fueling banditry, says Murkomen as attack surge. Ka weche gi mag monj dhi nyime. And then Nairobi Kenyatta National Hospital calls on families to claim 480 bodies. So I told you, mag piny owacho ilando nyaka. Imiyo gi nyaka thuolo. Lendo timre ite mar prayer koda ng'wen Brenda, ite mar prayer koda bich. Wan gi weche go mag pinje maoko, ni wacho kanyo ni Iran pours missile into Israel, mocks straight plan. Iran te makoro golo missiles ma piny lich. Iran ba missile to wada. Kagi goyo piny Israel. Bigo Israel se yes ya. Na Israel ya yo. Weche ge kuma glweny mantie kinde piny nero mar Iran kod Israel to thuolo mar mondo minno Amerika. Amerika to kwe. Amerika oriwore gi Israel goyo Iran. So Iran goyo Amerika to goyo Israel. But gima Iran timo ga marach en ni ok gigo Amerika direct ni gidhi muocho piny Amerika. Gimanyo pinje mantiere kuonde mantiere embassy mag niniga. Emagi muocho. Anything to do with America in other countries magiingo. Emagi digi muoche. Kenya kakwa poni walietho do. Kagi amua. To lich. Embassy onera matek. Business which ke kuma go walantie ite kanyo KQ flies back to 17 billion lows on low capacity. Kenya KQ idolal. Eka cooking gas demand up 15% on declining cost. Eka thuolo mar mondo mi som weche ge kuma go wala ite mar 26. 27 gin kaka omenda ringo pacho kaindi. 28 Gaja meli kod kwano. 29 lendo matindo tindo. Nyaka ite mar 30. Ya mama goro go chakre ite mar 30 kanyo. Ka gidhi nyime nyaka 31. Jaduong' Kuria Mushiru. Angeni di somo ni Muchiru. Maliluongo ni Kuria Mushiru. And then Lily Atieno Onyango. Ndikni mang'eny manade. Mana Lily ondikne. Odo kike. Pok ogol chieng' mike. Joge ng'eny. To ma gino landi. Mago mana nying ji. You see all those are names. Si kabisa. Neno USA Sitam. St. Mary's Nyamarimba Girls High School. Ayo mama ondiki. Wilfred Gishiri Shasha bentie kanyo. Samuel Ochieng Tolo ni bet berberi. Kolero Bara Primary School in Rongo, Rio City Road, Rongo Town, starting 8 a.m. And give me Brokowe. Rosewood.
Rosu drongo. Yugi kwe. Rosu Ler mar mana Kristo gweng' orienynegi. Mbele kani bentie agwe kuma magoro lalgo. Mama kwa mikanyo. Angela Lois Adongo. Ngure. Funeral service on the 6th. Village. King. Sub-county Uyoma Kobong. Oh, ike. Uyoma Kobong Rachar. Sub-location. Yeah. Nyabeda village. Yes. Mano nyamino tinda molo mosipna. Hey, celebration of life moro bentie mbele kani binene. People we. Ma koro people we. Lucy Dorothy Kabusa. Hapa ni waso omega. Marsitam. Valley Road. Mbele kanyo ndigin weche ge kuma tu Kenya kono mgajwang ka utono mari mono minon. Keep Keino Classic will be bigger and better. Bigger and better no ni quotes. Ni nyakotemere mobed bigger ne konya yigo. Yes. Ntie tuke kanyo mago mag by the way today ntie tugo mar golf. Okay. I was to go but I'm not sure. Golf Club Kisumu. Golf. Golf are the games to go give people like Obena and above. People like. And myself. Not just people like. Dutch player boosts. So I'm like Dutch players boost. Suriname's World Cup chance. League title race too early to call. Say Gor coach Akano. And then Osiep Namara Mbesters Chabano Petene Kanyo Benny McCarthy. It was shocking that you don't know Benny McCarthy. Hey, Then Itemugik History Beacons. Itemugik Kanyo History Beacons. Ano no tipo Kanyo Marambe Starlets players celebrating beating Gambia. Egani eri. Magenjo mawacho ni King yoti and gito gin tiend chu. Yes. Suchigi gin make me wake ni katanyiri. Kuna magojong ingiwacha? Mago weche mabene nentie obokeniri mano ma Daily Nation waka oyo machoka waduogo to ang'o motimore standard. Nyima oboke ma standard ka aneno tipo mar Migosi Tuju ema gichako wanya kod mojong. Brenda wamo pi machok then oduogi. Piny koro tauru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
piny koro tauru gi mare. Emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Jagoro moga jong mapiyo piyo warwaki e tielo ni eri kendo mogik mar timo nonro geki mag oboke. Wantie ka kod oboke mar The Standard. The Standard. Brenda, inyalo chako mbele kanyo? Mbele kae aneno ka story maduong' momi pek kawuono The Standard en story no mar migosi Rafael Tuju. Waneno picha kanyo mar Rafael Tuju custody hora. Konendo piny kanyo oketne oxygen. Waneno picha mar jotelo kano dhi lime e od thieth ne ambulance obiro ome bende waneno koket kanyo. Wach maduong' wacho ni custody horror brutalized. The dramatic arrest and detention of former Cabinet Secretary Rafael Tuju has ignited a storm over police conduct after he spent hours in cell despite deteriorating health. Lawyers say he was denied hospital care until his condition worsened, raising fear over custodial treatment. Even as detectives pursue charges of false reporting, the saga has spiraled into a high-stakes clash over rights, due process, and political power. Olero mana midhiero ma bende migosi Rafael Tuju osebedo kakale lwet piny owacho lito bila ka bende bang' no osendhiye kendo onding'e dhi nyime kod inyre. Rafael Tuju sani koro nitie tipo monindo piny kanyo e tesendo bila moro kendo ume kendo iketo ne oxygen kata muye konye yweyo ka pok ne oring kode kod ambulance nyaka kar thieth nero mano ma Karen Nairobi. Ite mar ariyo call for return of subsidies and price reduction as fuel crisis looms. Weche go koma koso modhi go koma geche pachoka indi gin mano mabede dhi nyime kod neno e pachoka indi ainya kotende kod alweny mabede dhi nyime Middle East. Piny kanyo petroleum crisis, what countries are doing to caution citizens? Entiere kanyo gino ma pinje timo mondo mi ginyal nyiso jogi emidhiero go eko mabede dhi bedo kotende kod modhi go eko. Ite mar ariyo no ero gin mana weche mag modhi. Ite mar adek shock had questions after 33 bodies exhumed from mass grave. Penjo nitie matek ma ng'ama nyalo duoko onge kata mana piny owacho kotende kod ringre oganda 33 ma bende koro ogol e buche go eko mabende noyigi matany e gwenge mag Kericho. Som report maket kod mano ite mar adek. Ite mar ang'wen en kanyo wach Tuju. Me go now into details. Tuju's arrest sparks outrage over police conduct and medical neglect. Yes. Na wacho ni. Lakini gimoro de timre marach kuomawi marach okakono timre ni Tuju owewa kana NSL. Koro jogi do wacho na.
back on the road. Nikech no dhi kanyo kongima kendo ne ng'ama chung' ma Kendo Nes na yudo masira mar wang' apaya. Yes. Kata kamano no wuotho kendo nwanene kotimo tijege. To koro nyu manhandle emomiyo koro yudo hinyruok. Nairobi kanyo Tuju reprieve as court grants 200,000 bail. The High Court in Nairobi yesterday granted former Rarieda MP Raphael Tuju a temporary reprieve, allowing him bail ahead of any format changes. Maiso ni koro Tuju nyalo yueyo bang' ka doho mamalo chiwo ne rambun mar kwano omenda mok tin ne siling 200,000. Yes. Kotede koda bura medo omak ne do ite mar 5 lendo. Lendo kanyo. Ite mar 6 lendo. Ite mar 7 lendo. Ite mar 8 Ford Kenya dismisses push to dissolve and join UDA. Duond busiasa noero mar Ford Kenya sani koro kwedo malich mokalo paro mabende yande ogol mondo migi vunj bura noero kendo giriwre kod United Democratic Alliance UDA. Yes. Tipoti kanyo mar Ford Kenya Secretary General John Chikati. John Chikati. Mbele kanyo Ex-KRA manager loses 63 million in pursuit of Kura chair position. George Musembi Muhia, former Kenya Revenue Authority senior manager, hoped to have a quiet life after retirement and perhaps clinching a lucrative parastatal chair job. His account before the High Court in Nairobi reads like the plot of a thriller novel or a film, loosely mirroring the 2023 movie Paycheck. Nevertheless, is now before the corridors of justice. Mbele kanyo ite mar 10 gin lendo motim kod Kenya Airways. Ite mar 10 kod achiel lendo motim kod piny owacho kod counties, piny owacho. County ma Isiolo. County government of Isiolo. Okay. Kasto moro ni and the County National Assembly. Yeah. National Assembly. And then goro ma pajoso mo kod pajo ndiko goro mar cartoon ni ite mar 10 kod 2. Manifesto. Jadolo moro tingo muma gitege wacho laya. Okay. They are accusing each other of lying. They are accusing each other of lying. Jadolo kod josiasa. Gite they are accusing each other of lying. Nane kuma state of the country. Okay. And then Ruto no wuoyo about Tuju. You see it up there? Yes. Tuju needs honest friends and honest advice. It doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. It should be advised so that his wealth can be recovered and it can move forward. Okay. The same thing that lawyer, whatever the person was telling Tuju. Is the same thing Ruto is saying here, that Tuju should just stop associating himself with the opposition leaders. Koro Tuju. And bow to him. I'll talk to make him his friend or I don't know whatever. Tuju aparo ni ene maybe onyine ne kaka wuod luo masani koro. Omiyo buro lenge wachni. I'm asking the same question. Emomiyo. That's why Buru is quiet and those the empathy are quiet about Tuju's. Those some luo leaders ncha wasana no kano demoli medalane. Kamutingo babo wino gini. Yes. You don't know that. But that is not adding up on Oburu's side. Oburu is not with your friend Babu. Kwa nino kajo ten ODM yo dito mag ODM owuo. Mo lose wacho kaka gikwede malich mokalo. Exactly. Manyiso ni gini ntie talks madhi nyime. Exactly. And they are doing so bad to Rarieda. Ite mbele kanyo gin oboke go kuma balang ne kod mugajwanka uthono mali mondo mi non ite ma 10 kod 6. Wachoni families plead with state to bring back men caught up in Russia war. Who caught them? These men, people went there willing. But they never planned to go for the war. They were supposed to go to other countries for the jobs. Which jobs? Who told them there are jobs there? People always go to other countries for jobs. Even as we speak today, I know there are people who are going to leave Kenya to go to other countries for jobs. When they are stuck? Whom are they blaming? They call for the government. Okay. Mombasa? Mombasa County insurer
ordered to pay Kangata. An insurance company has been ordered to pay 136,068 legal fees to Murang'a Governor Irungu Kangata. Nairobi property owners face penalties. Nairobi City County has opted to involve professional debt collectors to enhance collection of revenues. Nanyuki, locals protest against land allocation. A conflict has emerged after a cultural group was granted 10 acres of public land in Mukima area. Nakuru traders denies KRA tax evasion claim. A businessman is facing charges before the Nakuru Law Court for failing to declare 7.5 million tax return, and warrant of arrest issued against former Java CEO. Yes. A Nairobi court has issued an arrest warrant against former Java CEO chief executive after he failed to appear in court for mention of his 7.9 million fraud case. Derek Cornelius Van Houten is out of cash bail of around 500,000 following his earlier arraignment on charges of obtaining money by false pretense. Java, manager mar Java. Segore noma. Noma kabisa. Boki mabalang tie kanyo nyakon mungo jongo ringa inga mbele kanyo kwa chopo wiche kumujiri winji wadhi lidho nigi nyakon mungo jong ite mara apar kod abiriyo. Ite mara apar kod Kasa apar kod chiko. Okay, apar kod sebi ahen. Ite mara apar kod abiriyo. Wachokanyo ni Senate directs KWS Kenya Wildlife Service to stop illegal fishing activities in Lake Nakuru. No. Repeat. The Senate directs KWS Kenya Wildlife Service to stop illegal fishing activities in Lake Nakuru. Are they the ones fishing, or they are stopping people who are doing illegal fishing? I think they should stop people who are doing illegal fishing in Lake Nakuru. Not they are the ones fishing. The Senate has directed the Kenya Wildlife Service to immediately curb illegal fishing in Lake Nakuru National Park, even as there are claims of powerful individuals. Kenya kage powerful. Kenya everything. This is Powerful. powerful. Bomet Kocha. Bomet governor grilled over spending. Governor Hilary Bachok Barchok is was my bad man. questioned by a Senate committee yesterday regarding audit concerns. Nyamira, court nods to Oroko appointment. The County Assembly of Nyamira was dealt another blow after the High Court affirmed the contested appointment of Peris Oroko as the County Executive Committee member for Agriculture. Trans Nzoia Kindiki drums up state project. Deputy President Kithure Kindiki visited development project by the national government in Trans Nzoia County yesterday, vowing that the transformative efforts will reshape the county's economy. Which Magtelo Mapacho kandi auditor flags unpresented bursary checks worth 722 million. Katulu marimuno mi non kendi code report na market code mano. Court to Secretary General Francis Atwoli. Atwoli election challenged in Kirinyaga Court. Atwoli was re-elected and opposed on March 14th as Court to Secretary General for the 6th term, and applicant claims election was conducted in violation of framework governing trade union polls. Katulu marimuno misomo weche mote deko da migosi Atwoli goeko ite marapar koda bori ite marapar kodo chiko gin weche geko magoala. Chakanyani Kenya Airways slides back to red with 17.2 billion net loss. Net loss. Giyudo lal mopogore nyakore magajwang. Ite mambele kaendi en kaka omenda ringo e pacho kaendi e pinje maoko en lweny mar Iran, Israel kod strikes despite Trump's talk of negotiation. Koro Iran gi Israel pod gore. In fact, Iran no monjo Israel seche ma Trump to nosedonje negotiation already gi Iran. Utieko lweny. Djibouti Salam City eyes slice of Africans housing boom. At least 66 dead after military plane crash. Mano Bogota or in Colombia. Piny mar Colombia. Ite mar prario koda rio gin lendo prario koda dek. Agaja meli kod kwano ni prario koda dek Brenda. Yes.
24 gin lendo. Maneno king'io nyamburko kanyo. 26 lendo magwel nigi eko matindo. And then mbele kanyo Jordan Auctioneers. 28 jogo mamagoro lalgo. Ya mamagoro lalgo standard okito mana 2. Dr. Nicholas Muthini Kivoyo. Kod Lona Anyula. Go omona wefwes. Katolo maribono mingni very young souls playing. Kingdom Academy player right battles professional against Roots Academy in a football match during the Roots Academy Sports Extravaganza in Nairobi. Pen kanyo bentiere girls football action between Krata and Anesta at the Roots Academy Sports Extravaganza in Nairobi. In Nakuru. In Nakuru, sorry. Future champions put best foot forward in Nakuru tournament. Pistons that hold Lakers 9-game winning streak. Streak. Katulu mali mono misom report market code mano. Wana kai giite mar pradek. Oh. Mala team story. Itelo Romar Pradik, American Dream. How youngsters battle for tickets to US universities. Gin weche go koma kaka gido iluongo scholarships. Mondo migidhi gisome pije go koma ombogo. Yes. Former Commonwealth Games 800 meter champion Japheth Kimutai. Malo mbe itema Pradeko Dachel. Kenyans back home from wild meet. Meet empty-handed. Kenyan Masi Adongo Okech competes in World Women. Was a feature a gazette. Oh, she's doing good job. Good. Makofi. Mugi kanyo tiere. Nyadende kanyo ingyo didi. No, animu yena ngyo deria. What a sight it will be to have Italy back after 12 years in the cold. Italy back. So an Italy fan at the ground and at the Group D match between Italy and Costa Rica. Nyakoro mugideko sekalo kanyo per beach kod dek bang sa chelo kinyi makawuono manyisondo kanyo daka birio rom sa ariyo kinyi maket kod makaponi ko kikridwa dhi manyo kamigoyo tongo koro nyalo chapni kabisa kech sa koro gore gi wadgi ng'enyo gana dhi tich sa ariyo kaponi ni monde puodho be sawa. Samori seduogo. Jomoko no semonde puodho moseduogo kata ot sani. Sego achiel ariyo adek. Ola ochiro. Kawuono tich adek en chiro Akala. Okay. Siaya County. Then gweng en chiro mane? Wednesday is also chiro maduong' in Oyugis Town. Oyugis Town. Kawuono en chiro chieng' chiro Oyugis, chieng' chiro Akala. Yes. Holo cha en tich ariyo. Kenya ni gweng wen chiro karang'o? Friday like Kombewa. Yes. Yeah. Jakolo mongo jongi wakao yo machuok ka waduogo to wabiro kod twak machiel kachiel. Wageno bedo kod jaod bura matin mano ma iseme migosi Seth Okumu. Ma bende ing'isa ni thuolo machuok mabiro mbele ka bro bedo ni osechopo mondo mi wabag kod twak nyakolo mongo jwang. Iluonga ni Jasado ya Wood Seme. Kachiel koraka an Brenda Agenyo anyas panyanam. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa,
twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
kelo muoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa, kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde.
Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre sa 5:30 nyaka sa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiechiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiechiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiechiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma
Machiegni kendo nyakwara Magajwang' tielo nieri mar adek kendo mogik kanyo bende wabedo koda twage go eko mopogore opogore koda jolony kanyakla koda jodito e weche go eko mopogore opogore nyakwara Magajwang'. Dai kosekalo kanyo 11 bang' saa 2 okinyi nieri maket kod maendi. Wadhi bedo koda twak kidienje go eko ariyo. Wachako koda jachung' kar chung' od burano matin mano ma Kisumu East ma bende en jaod bura makanyo mano migosi Seth Kumu ma bende kinde mang'eny erogani luonge ni wuod japuonj. E studio mar adek kucho aneno achiel kuom jolal kom MCA bomaneri maduong' ma Kisumu mano migosi Cecil bende osebiro. Wadwani wachak koda migosi Seth Okumu. Seth oyawre kaw thuolo ni mondo mi mos oganda jokanyanam to kodongo lang'o chiew nade okinyi ma kawuono. Ero kamano adwa kaw thuolo mondo amos johera duto mag Kala TV kamoro moro ma gintiere kendo kana wuok seme kaka ipenya no semo chiew maber koth no nyidho maber ok amuoma moro maketho pinja kendo wan gi geno ni kodhi kamano to jibro yute matin. Kamano Nyaseth. To idonjo kaka MCA ma iseme igamane? Adonjo kaka MCA mar iseme higa mar 2017. Kendo kachopo 2022 nakwayogi kendo magiyie so you did it a second time? Yes, please. Two time ni oserumo? Koro dong marwa ni idhi adhiya nyaka chieng' moro giol kodi. Ok en mana two time? No. In fact, katiba mane wakalo ma 2010, president kod governor kende manigi terms. Yes. Positions modongo senator, MP, MCA, women onge term limits. Ni kawe kumo osiepni miluongo ni, what's the name of the guy? My neighbor, my schoolmate, and my friend Agri Ogosi. Agri Ogosi, yes, please. Mang'eyo maber kabisa. Ni kawe kaseme isemene ni kanye kanika kuom migosi Ogosi to ang'o momiyo ni dhiro wiwa duoko? Erokamano, yiero moro amora en kaka iuso serani. Kaka serani relate gi jopiny, kaka jopiny winjo serani. Omiyo ajawacho ga ni ok nakawe kuome nikech positions gi gin mag ng'ato. Exactly. In position mano bedo created to jopiny ema yiero koro joma kete. Bedo created gi constitutions, yes. Gir ng'ate minyalo maye. Exactly. Kata an ka ng'ato chieng' moro maybe 2040 something kucho ogola oko to ok no maya. Mana 40. Ok en mara. Ok 2027. Apimo kuma dipo. Kato nyagola. Kumine nogo samoro possibilities nyalo bet. Yes. Okay. So 2042 chieng' moko ng'ato okaw position nani to ok no maya. It's not mine. Okay. En position mano bedo created, jilare, idhi loso gi jopiny to gimiyi. Gima omiyo nayude kana adhi yiero 2027 mana kaka isewacho. Not 2027. 2017. Yes, 2017. 2017. Ne waloso ni mondo wameny weche mag dongruok to kod somo. Okay. Nikech nang'eyo ni somo eminya yak go piny e ngima masani. Education is the equalizer. Kako wacho pile. Yes. Then development kwere ma japiny gombo, weche mag ndara, weche mag pi, weche mag ECD classrooms, weche mag osiptal, weche mag chirni gi gik machal kamago. Koro ne watemo bero wechego. Omiyo eserawa ne waketo gie. To nosebedo be kwatimogi. Okay. Koro japiny neno in at least isechako timogi. Koro kwa mi thuolo ni nyatimonwa saidi. Emomiyo ne gimiya magichagi nuoya. Na ang'ei kiringo gi pikipiki. There's a motorbike you are doing. Yes. Running rounds with. Ne an gi pikipiki moro. Kasebedo MCA makoro wuoyo romi tiwite. Aero pikipiki. By the way, an aero pikipiki kabisa. Because it reaches so many places. And incognito bende. Maka biro rado kodi. So I don't have to advertise. Sama biro rado kodi. So kata gisani anajadhi kata we gari dala taringo gi pikipiki. Kadhe limo siepe na de na kunde ma gintie manyalo chope mapiyo. Kedhi dala kucho ting'eni wuoth ma pikipiki bet kayoti. Maingo mar mtoka. Bende weni thuolo bende minya donge gi siling mo mathin makata kichopo kundi koni mama. Nyiewo wewi tedo wacham kai. Yes. Seth wach wewi no kadwa nkech nyocha anegwa. An mo kadware. Maybe unweyo maseme no weyo maber. Nyocha anegwa moro moroni. To jopiny go onge ndara completely.
abe bumper mar gachwa no kethre because the road is pathetic in Moroni. Koro jogo no owachonwa on camera ni ne onyiew gi giweyo. No, there's a difference. There's a difference between buying somebody and getting into somebody's home. Inya dhi adala ng'ato iyudo ni mama ni nikech dende lit no tuo ok otimo gimoro. Gombo ni mondo miye gimoro matin. Omany go omany go chiemo ocham gi nyithindo. Opogore gi kidhi tinyiewo ji mondo ogoni kuora. Yes. Apani ji onego beni pogo the difference. Yes, the difference. When you are visiting homes. An kibiro dalana, let's say ni senator ne campaign to biro dalana. Onya bira toko kwa dambaka to koni ser. Ebe para 2027. But ko dhi home achiel to nya yudo onya yudo ka mama no mama cha tuo to nyithi be entie ge dho to koni mama kawuono to kan mutegna ahinya but ma kawinye chul nego nyathino siling 150 mani dware school no. So the two need to be differentiated. And I don't agree in bribing voters. But as a leader, when you are walking around, sami wuothe gweng' to kone gi wuothe gi lwete lelo makata yudo ng'at moro manyo ng'ado lwete gi pala ni to kinya kone ni nyiewe panadol mano to kulong. Koro literally jo Moroni to ne onyiew giweyo, and you know what with you here seated inangeni paro ni neno weyo makata en 150 moro me literal weyo. Moroni ka go ask your friend MC Nilu. Nini ya weyo mang'eny tipogo gi. I'm just forgetting his name ade pare. An MCA ma there is a what ne moro mabedo chung market milimani kama mio. No, I don't. I can't get regiment, no. I had a gig seven. So yes, I remember that guy's name is somebody I know by. There's a young man, maybe just your age mate, Moronika, and Jogono Chungungi. So I think Lungo can get 1 inch. The public demand more they. A dear man, yes, I Barabaro church. You think the man lock and you the local jamaso, which mag health tech. This guy who is sorry to use this example, and neighbor Mheshimiwa Senator, Dalam Senator Makocha, and a warden, a senator who working. So those guys were both literally ndugu no ne wango weyo to tingo gi besende to tero. Koro kose tiku weyo gi jopiny to toko this to keto ni gimogo moro mar 1 kg. To kiwinjo clip no namanya or ni kata WhatsApp ni. Koro weyo chama. Wacho ni ndalo mane nyiewa gi weyo ne pokwa somo no kwariek. Sani to ne wasenge pay. Exactly, I totally agree. I totally agree. And gik mami okonego bed ni determine kura mimeya. Exactly. Kura mimeya should be based on sera mauso ni. Gikame gombo ni monde sodi e weche mag dongruok. That should be key. Mane monego bed ni jing'ia ahinya. Ok gima micha to nyalo beda ni koro bwana. Akaw thuolo ni ibet ka kite mang'eny. Koth bende biro idwa dok dala indapiko. But gimonego be ni yago kamwa bete ni to gimiuso na chabo nyonga. Sera mane mauso ni. Okay. To ini gombo ni wuok kanye kidhi kanye weche mag dongruok. Benda mulo gigo. Mane onego be ni yiero go jatelo. Ok weyo ma jatelo mi. Seth giko dira ni ang'oma no mori sub county ni Maseme. Giko dira ni kaka piny osebedo kadhi liek no achiel adek no winjo ni state house ne ni Seme. Giko dira ni rais no lemowa. Kendo no lemo kuonde ariyo iseme. Tachiel e boda mar Seme gi Kisumu. Exactly. Kamono yawenda. Yeah, no. Holo. Holo ngeni en boda mar Seme gi Kisumu. Mane chichwa ma jo Seme gi Kisumu, especially jo Iseme. Eka no dhi TTC mong'ere. Eka no dhi Asat. Okay. Gigi duto ma rais no lemo. Mulo gik man bende aneno ka ni are very important. Okay. Wach ma tiegruok ma jopuonje manokel Seme kwa tudore gi Dr. James Wambura Nyikal en gima wasegombo kabisa. Kendo en gima bro konyo apart from just training teachers or create employment opportunities machiegni kode. Amor sana ni osiepna Chris Orio. Sani en achiel kuom jok monde kanyo en councillor chon. Okay. And when we are talking about employment obiro mana nikech TTC moket Seme. We are doing a fish landing site at Asat. Is over 150 million. Mondo
ing'eni ng'enyne rech kowuok e nam to kata kaka kwang' kode e bath ginene kumijalo yude yo malong'o bedo matek. Bedo matek. Kaka koro iluongo nang'o joma uso rech, let's say joma datero rech oko mar Kenya. Yes. Kuma ginyalo wuok ka gibiro dwaro rech e Iseme, idhi adhiya dho wedhe matindo tindo. Koro sani idwa iknwa kama ka joka loko yude rech mang'eny, jo nango yudo mang'eny, jo tiwo yudo mang'eny, jo bao ikelo kanyo koro kanye maloche nyalo kawe. Ajeni beaches ging'e gi nyage nyingi. Oh yes, bao tang'eyo. Arongo bing'eyo. Karibu ng'eyo. What luongo noti? Otiwa. Okay. Koro kanye ma ji inyalo ketgi nikech odhi biro nyaka gi cold storage ma koro rech ok kethre. Okay. Joma dwaro mena you can get it there. Then koro itero gi chirni maoko bede i Kenya kata maoko. Nyaka ne piny chakre bende jatend piny owacho mose limo Seme ya project mopogore opogore. Seme as a constituency. In fact nyoro nyago mbaka gi joga. Achiel kuom osiepna moro kendo jiranda. Oiko pinye moro ni Democratic Republic of Gamba. Okay. Iluonge ni Ngao. Ne wago kode mbaka koni en nyaka ne nyuole. I think it's now 60 something years. Nyaka ne nyuole. Pok oneno rais mobiro holo. Ma rute rais mochung monyono piny mowuotho. Okoni rais kaloga. Yes. Rais kaloga. Mano to kata wan kane wasomo to no. Wasebedo paraded e ndara ka warito Moi. Asat to koro onge rais mosechope. Holo ber osekale. Anya paro Moi nokalo holo to dhi bar. To be okang'e notero bar ang'o? Okanya paro, okanya siemo kata gisani. Yes. Uhuru cha bechel no osedhi limo jakom dala. Uhuru be norimo jakom dala ka nokalo. They were passing by. But ma to nyobiro. Yes. And other projects. And we believe ni podo dhi biro. Kaka ne waloso gi mbunge, podo dhi duogo. It's not the first and the last. No. Mondo commission some other tarmac roads. Mantie Iseme. What does this mean to politics, Maseme? Angini wachake ona haya note, but just handle it like that. Gimomiyo ji goga siasa, od gimomiyo ji dhie siasa ni mondo giyud dongruok. To dongruok ne yudo kuom sirikal. Okay. To sirikal ni inyalo mana yudo ka en gi tudruok machiegni gi CEO mar sirikal. Kaka ma CEO mar sirikal ma Kenya en president. Jatayori tije maduong'. Yes. CEO mar sirikal ma Kenya en President Ruto. Yes. So biro mare no nyiso ni wan machiegni gi sirikal. Kendo gik mwakwayo koro wanyatimo ang'o wanyayudo. Wane dho sufria mitoke. Kamano. Yes. Mesa no koro wachiegnie kabisa. Kendo wagombo ni but wachiegnie but ok ne waloso gimidhi poge i sirikal no. Okay. But orwakwa. Meso ni chiemo motedi no. Yes. You didn't have a share. Yes. Manyiso ni Rigathi no kokoso ni share. Kaka nokete ne rach, adieri ni ok ne wamiyo Ruto kura, an ok namiye. An ok namiye, an Joseph mang'eny nokomiye. But oyie moluongo wa wi mesa ni biuru, kata nokumiya, but biuru chiemo ni oromo wa wate. Yes. Bang jang moro nyang'adu ng'oni. Inyalo ng'ade. Mano nyiso nikech wan wagombo ng'ama terowa kuma nyalo yude dongruok. Okay. Ma sirikal. And mane gimwa dhi ng'e yiero ma 2027. Nyaka wabunge mochung' e Iseme. And then in benye waduge kar chung'o buchi matin ma Iseme nieri. Ang'o ma kichung' sata kaponi sani kidhi nindo? Samoro mimo kipimo gigni mokalo. Ang'o minyalo siemo ma japiny nyalo go wang'e sani mane monya ndiko na message mowach ni mano wuod japuonj wacha adier. Kato wuod japuonj oriambe. Achiel asegero dispensaries ariyo. Ming'e gi nyingi. Nyadado gi Malela. From scratch. Masani gin operational. Okay. Ithiedho ji eki. They are not just buildings. An man kodi ka doyo ema kede wach ma budget ma yudo lam ma wuok namba ka piyo ka dhi bodi asat. En lam mantiere. Ang'eni seluwe. Ok ing'ege kaka ne wagore kode. The county thing, manager NYS yes. are working on. Yes. I think I last followed that road kanwa the ko Mino or something. Yes. Mano project mantiere. One gi several roads mobedo open in Iseme. I think gisani debate ni aseya ondeni madhe. I think they're close to 40. Okay. Manyien. Mobarabara. Mobedo maintain. But the earth roads moko kethre. An gi teyni makete chirni. Yes.
Magwar, Magwar chiro. Yes, Magwar. Lunga chiro. Miranga, Nyaguda, Kaloka, Nanga. Nanga Kokir. Nanga Beach. Nanga Beach. Yes. Okay. Nanga Beach. Yes. Sani what they made a deck, what they made a roadie dispensary, what they made a number capello, what they made a Tanzanite. I must floodlight. Tanzanite. That's a new, a whole name in my mind, but it's new when you mention it. Okay. Tanzanite and no junction. Ki walk a lamb no junction. Madika Julu Kanes. Yes. It's a small market. Can you Exactly. Yeah. Yes. Yeah. Then one gipigema wase kunyo pilunga. Water points. Yes. Wase kunyo pilunga, malela, kitmikai, kolago, kodkodero, magwar, runda. Ne watudore gi Kea bendo kunyo moro kamoro ni I'm forgetting the name. Yes. Yes. Kaloka be wase kunye pi. Kaloka Beach. Yes. Yes. Wase kunye pi. So wan gi pige be mwase kunye, wan gi nderni mwase ya, wan go siptende. Wan gi chirni mwase gero Magwar, wase gero Nyaguda, but Nyaguda poko rumo. Nikech onego beni wamedo pesa mondo ogerne cubicles. Mondo ogere in a way maka jini iye to koth ok nyal gogi. Dweche wadongo machuok to wadhi yiero meka gana ariyo kod 20 kod 7. Dweche gi ang'o michano timo gi dweche modong' masanja gi? Dweche 27 gi. Dweche modong' mondo wadhi e higa mar 27. Oh, dweche modong' gi pod wan gi budget maran sani. Yes. Ema sekwano ni teni adek mwadhi medo. Wan gi other roads mwadhi open. Kapok dweche gi orumo. Achiel kuom denni ko en ndara mawuok Kidachiel kadhi nyaka Kuoyo. Ndara mitie sani en ndara ma dhi Nyarombo, motudo Nyarombo gi Miranga. Where's that Nyarombo? Man poka winji. Adoyo kare kia ka seme yawa ti nyathi seme musumo seme diem yawa. Iya timi nade ya. So when you're going to Miranga, yes. Nyarombo is between Kisumo and Seme, okay. The sides of Miranga. Yeah, it's the last village then koridonje Kisumu. Okay, ninge kamoro pichande gaji na Buogo. Yeah, I know Buogo. Yes, now kiridori a Buogo. There's a road kiridori yo mwalo kono. Kone miluongo ni Nyarombo. So we want to do a road ma link gi kokiluoro nyaka Magwar, ma link gi from Miranga ngada straight. Ini iseme nyaka bed ni complicated nikech gweng'u kanye mane one tipo mar Minyesu. Kari nge iseme. To inge tipo mar Minyesu no. Ma dala na to tipo mar Minyesu ni etoke kama. Koro gukinyi tangi yako ni Maria. Nyasaye. Kwana. Inyaketho. Erokamano. Omi gima chunyi dwaro. Mano. Ma 2027 okonya tamre. Kaka ng'iyo pilecha. Ako dhi tamre. Kamano. Koro kaka ni penya ni before 2027 wadhi e yiero. Nitie gigo. Chenro mane miseketo. Nitiere gigo ma wadhi timo. Mondo gistemo lokre. Nitie gik matimo kaka MCMA iseme, but ok na landoni. Yes. Ni an bende an jakom mar weche mag somo e county. Yeah. Ma Kisumu. And kanyo be wan gi chenro. Kane wakore kabisa mwayudo pesa budget mondo ndik another 100 teachers. ECD teachers, yes. Last financial year. In the entire county? Yes, last financial year ne wandika 100. This year bende wadwani wandika 100. 100 ni konyowa mondo wayud at least one teacher for each and every ECD class. Okay. In each and every ECD center. So PP1 bet gi japuonj, then PP2 be bet gi japuonj. Negi sani bro yudo ka jopuonje go. The 100 mane wamedo kanomiyo wabet gi at least one teacher in every ECD center. Chon ne moko onge go completely. Ma jonyuol mane ndiko jopuonje mag ECD. And it was a sad situation. Negi bedo kaka kojolo. Yes. Come on. State mag skunde wa, now that you mention you being a chair in the committee of education Kisumu County. Use improve machalo nade nyithindo pod betelo? Yes, pod nitie kuonde ma nyithindo betelo. And we are not happy about it. Wasebet gi problem gi contractors. At the time magi kawe tich to gimora mora nyiso ni en gi pesa. Ka kori gole no dhi tich nikech ng'en sirikal kisekwa tich tidhi tiyo mitieki. Kore kidugo kwa pesa. Koro kigole no dhi titi okoni ng'en ni pesa na moro nyocha rito kuom Just us. Chek sirkal en ni ka kao kandarasi katimo gi mara itimo gi pesa ni mitieki kisetieko tikone jodala gima nomiacha atimo matieko kaka nodwar koro duok na u pesa nano koro duoko gi wiye
Mando koro en biashara. Koro in miwacho kata ke dhi hasara mando koro kaka igo biashara because it's business. Koro in make sure ni sama ikawo biashara ni iketo nengo manyalo mi yude gimoro mang'owa matin e wiye. But ikuongo itiyo gi pesa ni mitieki koro kidhi kwa sirikal ni mondo chuli. Okay. Mano miyo contractors moko iyudo kaka nanyisi ni ka gisekawo tich to koni ni ng'eni kendo koro Justus nyocha nigi pesa na moro manyocha paro natigo ma koro Justus pok omiya koro ing'eni pod akia kata nadhi timo tijno gang'owa ma higa rum kok gitimo tije mane gikawo. Okay. Koro magi andonge ma samoro projects mopogore opogore kaloe. Ang'o mamori king'iyo weche mag skunde wa nyenye ECDs kaka jakom mochung'ne weche mag somo? Gima dimora gi sani en ma wach manyocha waketo ni japuonj nitie at least one mondo gi sirikal. But infrastructure to pod aneno ka ok wadhi maber. Watemo timo feeding program na nyithindo manie ECD bende kaluwore gi resources ma watin go. Yes. Bende aneno ka ok dhi maber. Kata gige tugo onego bed ni nyathi ka nie ECD to nitie pap moro moikne matin mantiere gige tugo monya chikore gik mopogore opogore swinging ang'o mago pok wachope. Ma timore nikech gimoro kama ji oluor lose. Kane wa devolve katiba ma 2010 ne wa devolve ECDs gi VTCs on education. Iyudo ka most counties kawo pesa gi matimo gigo to duoke bursaries mag secondary gi universities ma wa left at the national. We are not doing it ni wahero but demand man malo kanyo mar somo makanyo ni malo kendo parents are struggling. Koro miyo gik mano miwa kaka katiba mondo watim samoro ok dhi maber ahinya. Okay. To gino mane muntiego ni ka ochopo higa mar 2027 to samoro nyalo miyo jopiny ng'iyo kod wang' maber. Ging'eni kamiti mar somo to be ging'eni samoro wachni mar siasa bokore mgika. Bineno kamano mi confidence samoro nyalo dhi bagen gi jopiny. Siasa ma 2027 dhi bet mayot. Mana kaka ineno ka Ruto wuotho to siemo. Akelo SGR, akelo barabara madhi Holo Lela, ayawo no fish landing site, baya ma Homa Bay. Kaka wan bende MCS dhi bet. Kanyocha osemi thuolo tiwacho ni thuolo manomino itimo gang'o. Ngiri mane makoth goyo. Yes. And development ok inya pando. Kiloso ndara ok inya dhi pando kata ng'ato ok inya pando. Jogo madhi dwaro for the last time the first time ma pok noyier. Okay. Idhi penjgi ni un bende nitiere kuonde manyocha untiere kata kanyocha in pastor kata kanyocha in japuonj kata kanyocha in jogi machalo nade. Giri ni nyocha ikonyowa go nang'o. Okay. Then they do prorating ni bwana. Justus to nyocha jafwambo. To fwambo nene omiyo ti Orlando gigwa maseme kaendi kendo miyo nyocha wayudo gik moko. Apane Justus ber. Seth in nyocha waket MCA. Igero no siptende ariyo, iketo nwa teini, iloso nwa nderni. Ibe waneno kwa nyaduoki. Okay. Yes. What mane kindi kod Governor Nyong'o kod jalupne Owili chalo nade? We have cordial relationship. Pok wachwanyore yo mora mora. Wanyalo bet gi pogruok samoro e weche kaka gik moko itime county. But we do what we call consultation. And we agree on the best way. Because we believe we are serving the same people. And the best we want for them and good service. Come on. Mano be nyiso ni samoro udhi e kitanda kod executive ma samoro kentie weche monego be ni luwo to samoro unyalo ywa tok ng'ato kata ka weche ok ber. I don't agree with that. And I don't you know what's about opposition politics for long. People believe ni ka in gi pogruok gi ng'ato to nego be ni kokoko tigo nduru to goru to utimo to dhao to utimo maandamano. Ne wafwenyo ni mano konyo. As Kisumu County. We do what we call consultative leadership. Kantie pogruok e paro. To wabet piny gi governor. To wakone ni governor waneno ka sisi machal kamaendi ok dhi kodwa maber. Inyalo wile kata inyalo gole. Governor waneno ka projects lewo mok bed implemented. Ang'o matimore? To pimo. Governor waneno ka board mane yiero machoko pesa. Waneno ka nyaka ne yiergi pesa medo mana lal to gologi. That is what we believe in. We don't believe in gokoko. Yes. And sometimes people mistake that to be
very lenient. And aseneno kata kaka nyoro nyawang'iyo Auditor General's report Machula Imbo Hospital specifically. A very good meeting, and they agree. Gik mane wanyiso gi agree, and they agree to improve on some of the audit queries manye ubedo raised the office of the Auditor General. Yes. Binti samoro kun munyalo wacho ni ube timo mos. Nyakoro Mugajwang atimo mos ko mano ni ntiere machine mano yawo ka koro o affect dola matin. We wakaw yo machok Nyakoro Mugajwang waduogo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Watomos Nyakoro Mugajwang kuom ng'ikni mwabedo go nosep jomoko osewacho ni josemelawo. Wach matin ni anyuola. Anyuola ramoni. Joseme joma ber, mung'e Nyasaye. To ng'ato nosekona ni tinde ka anyuola lawi. Chunga chungi wuog anyuola. Gikirenge. Ang ni gika, to gibino kai. Chunga chungi wuog anyuola, kora anyuola na anyuola. Abe ka mandong'e. Seth pimona wat mane kindi kod Sirkand County ma Kisumu, ahinya to Gavana Nyong'o. Oganda mang'eny sani ywak ne olal kabisa kendo tiche mang'eny sani ok nene public domain. Ma en adier koso ji wacha? Ok ang'eno oganda mang'eny gin jomage nikech I remember kanyocha wan ong'ere TTC, Gavana nyocha nitiere. Kanyocha wan e State House, Gavana nyocha nitiere. Ok winjo kuon mauntie. Yes. Kabonyo Kanyagwal, apani olimo machiegni. Yes. So ok ang'e kuonde midwano bede, but agombo ni if I know specific. Akiani ko happy how many times. Kore kwano ni entiere. But chon kan wachako sirikal kane ko ntiere Kenya ne mokwongo, nwaneno ka most of the projects no launch, sports ground ne wantie. Nwatimo projects mang'eny sani ji wacho ni samoro wene jalupne deputy governor Matthew Willy. Mana kaka nasenyisi, ing'eni Kenya ka waonge gi resources moromo from pesa mwachoko. Yes. Kaka jo Kisumu County. Koro samoro chunega no dhi kuonde moko. Kuonde monya yude pesa mwanyalo gero go Kisumu County. Yudo ka odhi e meeting gi jo World Bank, AFD, kaka sani apane gin Morocco for Afri cities. Mondo wayud tudruok mantie cities kanyo be wanya yude pesa gik moko matindo tindo. Ko ng'eni girwa ne samidhi kuonde machal kamago tikwano ni okiti. Okay. Jiong'eni itiyo ka in e kor gweng'. Do maneni e liete. Yes, exactly. Nadi kata kiwacho liete. Gavana nyocha nitie gine mar Oremba, Mr. Oremba.
He was there in person. Kata mana ikmani ko nyithinda ang'wen ka, you remember? He was there in person. Kora akia, I don't understand. Okay. But then it's a problem kata one face. Idwa nu ubed kamora mora, ubed omnipresent. Everywhere, idwa no neni, but at the same time, idwa nika in kuno to ntie kake nyalo kony. So I need the best way you can help is financial, and you also have to look for that money. Exactly. Sepima winjo kiwacho ni kindelo duto onego bed ni itudri kod jogi, kendo ni itiyo kod dhok moro ni kapo ni imanyo kamoro, obed seme kata obed kamoro amora, to gimitimo sani ma ibro siem. Wat mantie kindi kod josembu, inyalo wacho ne suwedo machalo nade, anya to kod jod bura maseme Dr. James Nyikal? Adwa wacho ni amongst many MCAs, we have enjoyed the leadership ma Dr. James Nyikal. Oko se interfere gi tijo kaka MCA. Aneno ka kuonde moko nitie ywaruok between MCA gi MPs. Aneno ka marwa no onge. Every time we consult on developments, like for example, kwa chiwo scholarship. Ingeni county chiwo ga scholarship to CDF be chiwo scholarship. Yes. Aneno ka those consultations dhi maber ma miyo wa thuolo mar konyo nyithindo mang'eny. Nitie nderni bende ma Kera timo. Yes. So Kera is still under the patronage of the MP. Kasiemo ne nderni magombo ni mondo konya gi loso. Kaka Kera, aneno kokonya. Kaka Holo Magwar, he has continuously done maintenance. Because that's a major road that is serving several institutions. Kata gisani, wan gi yie kode nonego bed ni goye lam. Okay. So bedo kod winjruok. Yes, and we are both pushing mondo ogoye lam. Koro tudruok wa gi office mbunge mana kaka tudruok gi office governor ok osebet gi chochni manyalo complain about. Electioneering year 2027 wachope, uneno kaber mondo mi olok mjumbe maseme, awinjo ka jamoko wacho ni bi ichamo tiweyo kata itiyo tiweyo kapod nigi mitne, koso un kaka joseme, joiseme winjo ka wacho ni pod odhi nyime koso? Mana kaka nasewacho ni 2027 en gima yot. Ng'ato dhi pedho gige mosetimo, to joseme kete ratil. To joseme amua. Koro mano agone mbaka mwawene joseme. Ng'ato tim gire to kachopo 2027 riedo meki. To ng'ama lero kodi be riedo meke. To bas ko joseme koni wang'eyo gini ratilo ungore koni. Kamano. Sineno ka in to pod okiromo bedo mjumbe. Chik molosi ma Kenya oyiena bet mjumbe. But gisane joisemo kwaya ni mondo ariten koma mar MCA. Nikech nitie gik ma wagombo ni pod wamed timo gi koma mar MCA. Koro ching positions gi te gin mag jopiny. Yes. Jopiny ema kwani koro kamochopo ni wadwa ni mondo idhi ondamo machielo. Gino kidhi gi teko ni an Seth ni an adhi dwaro. Mani irem ga gokinyi. Ng'eny joma rem gin joma wuok gi teko gi. Okay. But idhi ir jopiny to gikoni bedo consultative. Yes. Yes. And then ntie oganda mabende samoro senyiedhre ward nino mabende nyako misebedo kisero misebedo kibedo go terms ariyo nieri gibe koro gidware jogo sewuok to what is the status now? Oyiene chik oyie en demokrasia mar ng'ata mondo olar kom mora mora mantiere katiba e county kaendi kendo onge ng'ama nyatame nyaka jogo kuro ok nyatame. But mondo mi oyieri to koro jopiny mamua. Koro status margi gin magi nyalo go mbaka ne. An anyalo wacho mana kinda gi jopiny manoyiera. Gik masetimo negi kendo ni adok kwayo gi mondo giyiena kendo mondo asavgi from 2027. Kapo ni yiero inyalo luong odiochieng' makiny sub county ni kata ward ma intiere no ero, ineno ka kichung' kod jogi en maber koso nitie nyegruok manyalo bet? Aneno ka wan maber kabisa. Wan maber kendo wan gadieri ni pod gidhi miya thuolo mondo asavgi kaka MCA. Yes. Kisumu County bende wadhi e yiero county mangima. Who is your governor 2027? Again, I don't like choosing for people. But an komiyo mbolo gi sani, abro miyo Dr. Matthews Ochieng' Wili. Gimomiyo abro miyo nikech wasetiyo kode kaka deputy governor. And king'iyo arrangements mosebet e Kenya. Kata rais masani wadhi support 2027 ne en deputy mar Uhuru. King'iyo institutions mag schools. Jok michoro ga mabed principals gin ga deputy principals. So the position was not just created for the sake. No kete mondo mi okel ng'atno maka governor onge to nyabet governor. Okay.
Omiyo, let's use continuity moro ne bedo. Let's use that position for what it was intended for. Ok no kele mondi beda kanyo. To bende king'iyo kata kako Will Osebet is sober and can structure what is happening in Kisumu County. Kendo nyadhi mbele gi legacy ma Professor Nyong'o oseweyo Kisumu. Niso ni kapo ni yiero ni nyalungu chieng' ma kawuono to mbuchi ni nyalwaro ne Dr. Matthews Ochieng Owili. Nikech joka okoromo jomo ntiego. I don't ana focus guy candidate na. And asenyisi gimo miyo adhi gochone. Yes. In ODM party. Mane chama wa. Oduni bentie kod achiel ariyo adek. Gachiel ariyo onge ot ma onge gachiel ariyo adek. Yes. Onge ot mantie gachiel ariyo adek. When are you settling the scores? Kata sani wa settle gi. Emomiyo sani wan gi party leader Dr. Burudinga. Mondo konywa tayo kapo nitie pogruok e odwa ni wabet piny kaka oganda to waloso to wabet ODM. Yes. You think ni in kaka set diparo nitiere need mondo mi faction moro malungre ni Linda Mwananchi kama bende ayanga pod gin jo ODM to samoro gin mana gi ideologies popogore. Do you think it's high time mondo mi giduogi mondo bed together as a family koso kata gidhi be onge gimo wito? Aneno no nego beni giduogo. Pogruok e paro konyiso ni upogoru, uyiechoru idhi yori ng'ato dhi yore. Pogruok magen go ka aneno ni gin gik ma can be implemented kata ka ne gidong e chama. I don't believe ni kipogori ng'ate paro kore rengo iwuok kanyo. Omiyo rengo gi chata neno ni that shows lack of leadership. Going parallel no. Going parallel shows a lack of leadership. What arose ODM motegno, ODM must strong. And ODM must strong must have numbers and they are part of those numbers. The ideas be motegno. Ideas go pod ginya kela kamati. To kikelo idea ni tineno ka ji okoyiego ji mang'eny. Then doga ne mondi nonri to girani ere kaka nyalo use mondo koro donj ne justice bende. Mondo justice ongerian. Ok ne kiyudo ka ji okunga lwedo to kore rengo. Idhi chung kendi. Luru ntie ni migosi Osotsi, Godfrey Osotsi mabede jalop jar ogai mar duond buchu mar ODM nogo. Ni samoro nyalo biro gwetho okwe buchu mar NDC nieri. Mano dibede adier to kata ang'o mugeno ni nyalo timre NDC meeting nieri mano matisha beach 27. Nitie procedure mar gwetho ng'ata kaka member mar ODM kata jatelo manie e chama. For any reason. Yes, for any reason. Yes. So unless those reasons are laid bare, I don't think we can, it will be rumors. But kantie makosa mosetimo to yiene chama mondo goli oko kitimo makosa kaluwore gi katiba mar chama. So kik wago mbaka to bendo yiene ng'ato mondo wuok kien owuon. Ni ando koro kama ochope ni oroma awe position no awe na ng'ama chielo be mondo ka. Koro for now it's a requirement ni chama nyaka bed gi NDC. Okay. Agenda mar NDC bende bedo communicated. Yes. And that's what's going to be discussed. Kaka jokanyo mag chama urito mar biro neno ni to wegin weche magi mbeko to ubro luwo kaka gimbeko. Exactly. Nikech mondo mi bed member mar ODM ni yie ni nitie gimoro National Delegates Conference. National Delegates Conference nyalo make decision, then you abide by that. Kendo joma dhi National Delegates Conference go wan mane wayiero gi piny kae ka gisudo malo. Okay. So they are acting on our behalf. Mana kaka jo iseme no yiera ni mondo dhi assembly ma Kisumu. Yes. Kendo Kisungu madhumo kanyo gi believe ne represent gi. Eka wan bende jok manie NDC. We believe ne represent the interest of ODM party. Nyocho nego benu bedo kod yiero e county ma Kisumu, yiero mar jakom mar duond buch siasa, leadership mar county. No bedo nade? Ole mana mathin to aneno ka positions oseketi. Interest no donjo wach ma yiero mar ODM mang'eny. Sana Kisumu County. Kisumu County, alose Kisumu County man gi ng'eyo ne mathoth. Yes. Kendo no oyudo ka violence mono da wuoke matin. Kineno ka yiero dhi kelo pogruok mar ji e chama. To the best thing mitimo en ni mondo ichor yiero nang'owa mbele. Mondo ji odoga ne mondo sober up. Ma by the time ji dhi e yiero to ging'eyo gima gidwaro gi gimo mitimo yiero no. Samoro people just go and think ni and just fighting for that position. But agenda wa maduong' ni yiero ni onego be ni tego chama mar ODM. Maka en gima dhi pogo chama to yiero ne michungo monde matin. Kata piny mangima kineno ka yiero dhi pogo a country, the best thing to do is dilwaro yiero. Yes, Yeah. Yes. Yiero ne michungo. Okay. Yes. So far unkanye Kisumu County leadership mar ODM use make some ratified decisions
Nikech poka winjo ni utimo yiero. I don't want to work with rumors. Status quo remained. Yes. That means jok maneni leadership at the county level are still leaders of the party. Poko timo yiero. Yes, poko timo yiero. Okay. Yes. The reason I'm asking that, aneno aseneno mbui kod kune tudruok e lony manyasani ka keto migosi Opande jagoro, migosi Aduwi jakom. Nang'ega ni migosi Aduwi ne en jakom mar Central, if I'm not wrong. A meeting mane wabet go Mamboleo Stadium. Yes. Ne wawinjore ni mondo status quo remain. Okay. Status quo no ne we akeyo kaka jakom, Aduwi kaka jalupne. Gi jotelo mag chama mantie. That's jakom for county. Yes. Okay. Yes. Koro mane wach mantie makikwa chikitwe gik mone ne mbui. No. No. Was there anything un kaka jo ODM mono neno kane rach kod jakom mane manyo migosi Aduwi nyang kod jaod mambende manyo od komod bura manyakach migosi Opande? Gicho gin jo party koso tinga mane samoro adwa wacho ne bedo maber molo wadgi. Adwa wacho pacha. Correct. Kaka jakanyo mar ODM. Yes. Kajwang' nowacho ni ei chama ka samoro ing'iyo ga loyalty, fidelity and faithfulness. King'iyo kuom jok mochungo, Seth Ochieng Kanga suits all of them. Ochieng osechungo in loyalty. In loyalty, he's been loyal to the party. Seth has been loyal to ODM and faithful. Poko yude kama owuok e oko. Ipaken kitchen. Ok nikech onge chieng' miseyudo ka Seth owuok oko modhi independent. Makata noyombe in 2013 gi ticket. Ok noringo dhi e chama machielo. Nodong' adong' e ODM ka. And that's where faithfulness is considered. That ngato nyalo kier to duge line to kendo line mostike. Opande nyambe no kier igni. Ki kendo mon ariyo. Achiel odhi ka poro duogo. To moro ni to bet ga kodi all this long. Who do you consider faithful? Samoro moro cha wangelanda yin. I totally agree. But who do you consider faithful? Ngamose bedo kodi e bergrach. Exactly. Exactly. But we agree ni samoro ngato nyalo katidi nyalo koso tiduogi oreya. Kodi duogi kaka jachama. But kochopo telo to igo ikogno mondo ng'iya nen to bende inono chunyi. Mit kinyalo podo podo in ka legions kosa mi inyalo uso wakocha. Oparo ndalo moko Seth na winjo kane oganda waringo dhi ka jatend piny owacho masani kuro go e dalani to nuluongo gi Nandhoke kamoting'o migosi Ojienda gere gi ng'eny to bang'e sani kuro mano is a reason momiyo oganda joluo chich ka gi jowa kabisa. Andhoga ok ni ji ok dwa dhi kumidhiyeno but idhi kuno kokinyiso joge onego bed gi formula. Onego bed ni kidhir Seth kiwuok e odi tikone kane wana group women group moro kata youth group moro wadwa dhi manyo mheshimiwa Seth to wawacho ni wadhi ngeso talidho juma alidho kata Friday chariyo adhi ahead of them ini sedhi tidhi kendi to group ni bokete mang'owa okinyiso dong digi pene nyathiwa to mane koso no se chutne bor kuma no tele mane yiwijori dije inang'ome itelo tang'ome onewe mokinyiso tang'ome iwinjo kama Ndhoga ok ni ji ok dwa dhi kuno but ji onego bed ni dhi in a structured way ka una group wadwa dhi ka Seth wan osingo women group wadhi ka jakome motimo ang'o otelonwa kiyudo ka dwaro waen ma gi ma dwaro wan ma tiyudo ka a member more motelo kuno kende rotelo ko wacho no dhi on behalf of the group un bok uyiere gima wacho kuno bok odwa nyisi nyako cheji nyake tang so far county ODM podun status quo nikech mane mwaneno kanyalo miyo chama bed motegno e Kisumu county ka ji osebet sober up in fact yiero kane jakom to nowacho ni most yiero ma chama onego bed ni gimiluongo ni people agree okochuno nyaka ji dhi mondo ji oriedi obeta piny ni bigombo wan gi positions adek kaluwore wawene justas mondo bed jakom in the interest of members mondo chama odong kotegno Jakoro mugiwinje ko wa kuom MCA Nero ma iseme ward migosi Seth Okumunjo ko wacho ni sani to chama gi mar ODM Nero status odong kaka ne entie jakoma keyo mapoden kaka jakoma dun bisasa mar ODM koro temo golo doke iti ni weche mineno ka ninge mbui go e kosti ngane jagoro ngane jakom mago weche monego be ni koro utango nyakoro mga jwan winjo ko wacho ni ento kani dhi yiero kawuono ja governor ne ma Kisumu county ne dhi dong
Jalup Gavana masani Laktar Matthew Ochieng' Owili. Ber ng'ama wacho pache kaka en. Makata ka chieng' moro iguro ji to anto kanye kuma natimra nade. Kanye kuma nachung'e nyakon mga jwang. Seto ok dwa tieke kokwa wacho ni igombo mondo mi ka wadhi yiero higa mogik kaka wuod dala kaka achiel kuom jotelo. Wabed kod yiero machalo nade. Kinde mang'eny ojende uringogo utiyogo arieta uwegi jomoko winjo ni nyoyo yudo masira kanye ji abondo. Siasa nate. Yes. Ok ahero siasa ma violence. And gimomiyo matimore an ing'e nadak somo dala up to form 4. Dala means rural home. So I know ang'eji gi nying gi miechgi ma kaneno ka ng'ato pango ni dhigo ng'ato apango dhigo ng'ama ng'eyo nyaka gi dalagi. And I wonder why I have to beat him. Kochuno ni nyaka go ng'ato ka bet MCA samora neno ka ni ok long. Omiyo siasa ma violence an ok ahero. Ok ahero siasa be mitie gi ji. Yes. You use people and you dump. And ok kita ok ane ka dhigo mbele be pok atimoga. Agombo ni wago siasa mokwe maonge pogruok. Agombo no jende kik tigo weche mag violence. An ka dhiga sero mbulu taluongo ji in kikundi machiegni gi miechgi. Okay. And I just go there with maybe 2-3 people, we talk to them and then you move like that. Okay. Mokitingo ganda moro kiwuok kamoro mutingo ji 20 kaka neno Kisumu kaendi. Ikaka ji 100 kata 300. Jomoliere gari otimo ang'o kidhigo kama chielo. Pikipiki ugole fuel. Yes, it intimidates. Yes. Kendo miyo koro kibed gi mbaka gi jok midhi radogo ka ma open. Yes. You're what to young people? 2027 mondo giwuog oko mondo giyier jotelo magigombo nikech wagombo ni mondo Kenya olokre from the world all the way to the national level. Omiya kwayo oganda matindo duto ni gikaw kipandi wakue kadi for 2027 so that they can send a message in terms of governance in this county by voting. Thank you. Erokamano Nyasaye kuom ne yudo thuolo kendo winjo duol mane waluongi ni bimbe kod oganda jokanyana wan kod geno ni Nyasaye koloso ni thuolo wabor chak warado dichieng' machielo ndese mana mos kamano nyaka chieng' wago lokacha nyakore mwa jong'in mabende ni bedo kod luwo chenro ni achiel kachiel wagoyo ni erokamano. Kala TV kaendi wabedo kod twak moro bang' moro nyiri machuok mabiro mbele ka wabedo kod achiel kuom ojende Kisumu County kaendi mano migosi Cecil mabende wadano watwak go kuom thuolo machuok mabiro mbele bang'e to waboro mana luga. Pod an Jess Sadoyo awuod seme kendo duto wacho ni mato Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Yugi,
ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre sa 5:30 nyaka sa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiechiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiechiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiechiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi
nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo nwa siboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo nyakwara Mogajwang, Brenda machiegni tielo mar 4 kendo mogik chenro ni eri ma Sule Mokinyi. Obedo kanyo koda twak koda jaod bura matin ma iseme migosi Setho Kumu kendo kolero moko kuom dongruoge mabende gisebedo ka gikalo kata gitimo anyato limbe mar jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto gwenge ma gwenge gweko makaluo kendo gwenge gweko maseme. Mapio pio wadhi yudo report kuo kuom lipota marwa e county ma Migori. Brenda mano Collins Gor kama udwa pimo nani to okinyi makawuono en weche mage mono. Collins Gor, awinjo ka mihiya moro nitie e buti kanyo yaure. Migori chiew nade? Migori chiew maber kabisa. Chingri nywa wawinjo maber malich mokalo. Kawuono ni eki gigo mowang'iyo kaeki kaka ker marwa ma pacho kaeki Muluor William Ruto no wendo kaunti ni kema Migori kama no weyo chenro mag dongruok mopogore opogore. Koro gisani jopiny mora dua tenga nikech koro weche go mag idho ndege biro bedo mayot e malich mokalo. Kendo koro kwan welo mabiro biro kaunti ni kema Migori kaka no wacho biro idho nus milion en wuoth mabiro bedo mamit kwani picha oyao bad ndege mano ma lichota no yaro bade kendo koro otiyo omenda maderoma milion 280 duto kendo mabende biro kilo omenda ni kendo kete mar gero terminal mano kama kawelo donjo to kete nyalo rito ndege kata ginyalo kagilo kete mwandu gi Gor producer Gor jachung weche nyisa ni ok oyudi e yo makare. Inyalo rito gi kanyo matin ka otemo loso achiel ariyo adek kata wanto ne wawinji kata kamano report maket kod mano ok dhi yamo wamake gi kanyo matin Gor then wachako manyi kendo. Brenda mano Gor e county ma Migori winjo kotemo pimo moko kuom chenro mag dongruoge ma jatend piny owacho migosi William Ruto sebedo ka chwalo ahinya to e county no ma Migori. No wacho juma mokalo ni ne nitie mor malich mokalo kotenre koda riwruok kendo achiel mar oganda ma Tanya jotelo ni onyiso ka bende ne giwe weche gweko mag ywaruok ma koni kod kocha ka kendo koro gichako tiyo kanyakla. Kata kamano winjo ka Gor wacho ni nitie weche mag chenro mag dongruoge ma bende giluwo ne oganda Jokanyanam Okinyi maket kon mani. Kaunti ma Kisumu bende wasingo ne Jokanyanam ni komuoch to wan kode giyude kanyakla koda jofwambo marwa bet angeche county ma Kisumu, county ma Migori, county ma Siaya, county ma Homa Bay, Kisii, Nyamira, Nairobi, kod tung piny Kenya koni kod kocha nyakod Mogajwang. Brenda wach ni mogik kwa tieko chenro ni Okinyi makawuono. I would ask you ni to ang'o mane ineno kano komori e kor juma ma watieko ni madigomb ni oloki to ang'o mane omori monego bed ni dhi nyime? Kawuono koka wane Wednesday koro pod wabor gi tieko juma baranya wacho ni juma ni osedhina maber nyaka de wachaka kanyo mande ni mana achiel ariyo adek maricho mosetimore weche go mag acid
acid nokomora kata matin kaka migosi Tuju osekalo e midhiero kaka nobedo handle mosodo chieng'no toka no make kosedhi okasere nokomora kata kamano amor ni jotelo makaluo noyie moriwore mondo migirwak jatend piny Kenya Laktar William Ruto ano kanyo ka e kaunti ma Siaya bende no kanyo ka migosi Job James Orengo owuok oko kendo nyiso morne kendo embe ne kanyo gi orwako jatend piny Kenya Laktar William Ruto wacho ni giketo thenge pogruok mabende osebedo ka nitie kindgi kanyakla koda piny owacho. Ano ka producer marwa temo mondo mi oyud gor kendo okang'e koda gor kantie yamo nyalo miyo wa sigla mondo mi wane ka wanyalo wuoyo kod migosi Gor. Wachika ni itwa Martin Brenda. Okang'e kod inyalo winjowa Gor? Koro mapiyo piyo pimnwa ni to aya wachak watime kendo odiochieng' machielo Brenda. Weche mag tudruok obedo kod ng'ikruok. Producer mara nyisa ni pod ok oyud Gor watimo mos watime odiochieng' makinyi. Erokamano nyenye kor Magajwang'. Mana kaka ni wacho gigo eko mabende osebedo katimore. Aparo ni abende gik manoko osebedo kamora ahinya gin kaka piny owacho timre kod oganda mamoko. Aparo ni it's high time mondo mi wa style and up our game. Then oganda mabende ringre mabende ne obedo mabende sani sirikal osegolo chik mondo mi gibed exhumed Kericho ka. Mano be wach mabende sani koro waluwo wageno ni bro chopo kang' ma weche maket kod magi bro rumo. Already ne gisebedo exhumed moyudo 33 bodies. 25 children. Kids. 25 children like gin nyithindo. Wadak e piny matek ayie. En kaka mano. En kaka mano. Nyakoro Magajwang' gi kanye makoro watieko go chenro ni en masule mokinyi ma chieng' tich adek. Wednesday, ladies night. En gi chenro godhiambo. Kawuono ing'e ni en ladies day. De chieng' unga wakeini koso nyidende. Wan wakeini. Wakeini. Tigi wakeini ber. Yes. Mikai. Warad godhiambo kamoro makore mure lep kama nyalo muro lewi. Koso. Ma adwa wacho ni kawuono ladies day. Warad kome mure lep. Dane kaka itimo a lady. Makakora kocha. Weri gima. Nyakoro Magajwang' yie mondo mi watieke gi kanye no bedo odiochieng' to kinyino maber bedo kodi anyakno wachake sa 12 kinyi maket kod ma nyaka sani. Lungan Justice Adoya Wood Seme. Kachiel korakan Brenda Agenyo anyasubanyana. Bye bye for now.